onyango. Pile ka pile waiko ni chenro mayelach gi kidienje ariyo gi bende nitiere koda thor weche mopogore opogore. Omiyo bang' manya korom gajwanga mi weche manyien bed gi ng'eyo ni piny Kenya ochiew chal manade. Kano romo kanyo saa 12:30 nyaka romo kanyo saa 1 mar okinyi adhi bedo ka kelo ni nonro mano mar gazet baka wuon nyaka korom gajwanga Daily Nation gi The Standard ano ka thor wach ma gichiwo chalre mano kotenore kod duogo mano mar mana en jalup jatend piny ma bende jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ma bende nomole pachoka odiochieng' manyoro bang' timo limbe mano mar ndalo 43 e pinyno mar Amerika. Daily Nation okete kanyo gi dholiech chaotic return. The Standard okete a charged return. Odiochieng' manyoro nyaka korom gajwanga neno chochni mabende nobedo e kinde ma bende Rigathi Gachagua noduogo e pacho kae. Okuongo Monica nomole paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport. Neno kanyo kaka norwake gi johera mage ma bende nang'eny miwuoro. Kopogore gi manya korom gajwanga nego bende ni uwuok achiel kachiel nyaka JKIA kodhi buore Nairobi e boma Nairobi bang'e nego bende ni odhi e karomo mano mar Kamukunji mar mondo mi otwag kod johera mage. Kata kamano romo mare mano Makamukunji to nogore Luanda kaluore koda group mago mag jonjore ma bende koro nomonjo romo mar rwake e pacho kae. Duto te adhi bedo ka kiloni. Wach machielo ma bende Daily Nation omenyo en osuptal moro mong'ere kaka Nyandiwa Health Center mantiere West Kamagak Ward e county mano ma Homa Bay. To karo thieth ma kamanya korom gajwanga wachre ni ne ojuang' e kind thuolo mar higni 10 mosekalo. Nang'o miyo ni koro noyudo omenda maromo siling milion 20 kowuok e SHA. Mane penjo ma bende penjore. SHA sent 20 million to Ghost Facility. Iwacho ni od thieth manyawawa moko osebedo kachiwo kuom thuolo mar higni 10 mosekadho. Benano ka Daily Nation bende omenyo romo mano mar TICAD, romo mar Tokyo International Conference on Africa Development ma bende osebedo katimore jumani. Jatend piny Kenya nomol e romo makamane piny Japan mano chieng' wuok tich mar jumani. Romo makamane nyaka korom gajwang' biro bedo ka rumo odiochieng' makawuono. Kanyisi gazet mar The Standard gindike kanyo ni charge return nyaka korom gajwang' nwaneno njore karamna group mag jonjore ma bende nomuomore moriwore kod johera ma bende nodhi rwako Gachagua e paw ndeke mano mar JKIA. Noneno kanyo tulo gi chochni mano bedo ma bende nokel nyaka hinyruok mago mag jofwambo. Achiel kuomgi en jafwambo mano mar Media Services ka mano Willy Agunga ma bende noko ochiw tipone kanyo ma bende noyudo hinyruok makone kod kocha. Geche mago mag nyamburko mag jofwambo bende kaka The Standard nwaneno kanyo ka gachgi bende noto. Bende nwaneno ka jopiny mamoko noyudo hinyruok makone kod kocha, mamoko bende no mamwandu maggi. Penjo maduong' en ni to jogi ma bende noriwore kod ng'anyo ma bende koro na thiro ok noriwore kod ng'anyo, noriwore kod romo mar rwako Gachagua ma bende koro na thiro romo makama gin jomage. Mane penjo ma bende pod imedo penjo. Duto te abiro bedo ka keloni e nonro mar gazet. Bang'e nyaka korom gajwang' wadhi bedo kwa ng'iyo ng'anyo mago mag nurses. Odiochieng' manyoro intern nurses mago nurses ma bende osebedo ka yudo tiegruok nyaka korom gajwang' nowuok oko ka romre margi ka bende gidhi magi ng'anyo nyaka e migawo mochung' weche mag thieth, apise mago mag migawo mochung' weche mag thieth e pachoka ka dwaro margi makende ne chudo kanyakla kod okang' mano mar ndiko gi tich. Adhi bedo gi intern nurses mago nurses matiegore adek kuomgi ma bende biro bedo ka nyisowa ywak ma bende gintiere godo ahinya mago moluoro sekta mano mar thieth. Bang'e chenro mano mar ng'e jothumbe waing'eni chieng' tich abich juma ka juma chakre saa 2 nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Solomon Atito kelona chenro mar ng'e jothumbe. Okinyi ma kawuono hano jathum ma bende biro bedo komenyo en jathum mong'ere kaka Onyango Mayienga kata Koko. Aparo ni mano nyinge mar Oledhi. Koro kete kanyo mar mondo mi ng'e siganda Onyango Mayienga. Chenro mar makoromo nyaka korom gajwang' chako saa 3 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile wajo bedo gi rowere chieng' tich abich. Omiyo okinyi ma kawuono adhi bedo gi rowere 4 ma bende adhi bedo kwa twak godo kotenore kod chal mano mar piny Kenya e wang' rowere. Ahinya weche ma bende osebedo ka timore jumane. Wang' rowere gineno wechegi ginene e yo machal nade. Koro mane kaka chenro mar waiko okinyi ma kawuono kaka pile bedo kod nyaka giko mar chenro makama. Orna ote abiro bedo ka somo paro kwa dhi nyime gi chenro makama. Ote yorona e lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono. Mbui magwa mag Uganda bende yudowa achiel kachiel. Wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, X
kanyakla kod Citizen Digital. Makoro kapo nono ni ikori mano mar dhi e tich. Parne wang'ino kwa nyal tingo wang' jowi kwa dhi e tich, ok wanyal tingo TV, kata kamano simbi mar ong'we yamo no inyalo nyiewo bundles mar mondo mine chenro magwa achiel kachiel. Arwaki bed kod nyaka giko nikech ma en ropiny. Mokwongo hoi pinduchi manyien. So in that confusion, kuhepa ndio mimi niliona giza. Nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Kora sabedo girem na anjam jengo to sani ok kanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopod ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. Nyakorongo jong dakika skada berio tok sa pagario mar okinyi. Kamora mora mintiere harwa kini machigni heweche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwachako ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua oduogo kowuok e piny Amerika taka tungni obedo bang' rowere majonjore monjo safar mare kendo diro kite okanga moweyo ka jofwambo ntiere koda hinyruok. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, moko kuom jofwambo mane oyudo hinyruok en jago picha mar Royal Media Services Willy Ogunga. E paw ndeke maduong' ma JKIA, johera mag ogai mar DCP Rigathi Gachagua ne uchupo moro ka moro mar rwako rwadhgi pacho kae kowuok e piny Amerika. Saa 7:50 mar odhiambo, Rigathi Gachagua ochopo e paw ndeke ma JKIA kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage. Kibaji kod luoro omako josiasa kod johera mag Gachagua bang' Gachagua deko wuok e rangach mar jowuoth ma ok e pinje ma oko. Johera mag Gachagua ochako goyo nduru ka gidwaro ng'eyo kama Gachagua nitiere, okang' mane weyo jowuoth mamoko kod buok maduong' e paw ndeke ma JKIA. Weche kata kamano olokore thuolo matin bang' Gachagua wuok e rangach kendo yudo rwak mogundho kowuok kuom johera mage mane ogoyo tach e paw ndeke maduong' ma JKIA chakre seche mag okinyi. Johera kaachiel kod josiasa machiegni kod Gachagua ne en kod luoro e seche mag okinyi ni inyalo make kod obila kochopo e paw ndeke ma JKIA e wi weche manyicho osebedo ka owacho e piny Amerika. Safar mar Gachagua kowuok e paw ndeke ma JKIA ochakore thuolo machuok bang' saa 8 mamidhiambo kendo chong'o e wang' apaya maduong' ma Mombasa Road ka johera mage wer kendo wuotho e bath yo. Thuolo machuok bang' chopo machiegni kod City Cabanas, safar mar Gachagua ogore e Luanda. Rowere majonjore odino wang' apaya kendo bayo kite, okang' mane oweyo ji mathoth kod hinyruok kaachiel kod ketho geche. Wao wanatupangia jama, wanasema tuwezi fika nyumbani. Tutafika ama tutafika? Tungetaka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaomba ushauri wa kupiga meno mswaki kutoka kwa Kibogoyo. Ameshindwa tayari kuongoza serikali, sasa anakuja kutatiza nyinyi. Umetutumia goons. Mimi gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo, siku ya kifo ya Nyali ikifika, miti yote inafanya nini? Harambe! Rigathi amerudi hajarudi? Amerudi hajarudi? Mikora kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Gachagua ne odhi e piny Amerika dwe mar 7 higani e limbe mare mar dweche 2, kata kamano ne ong'ado limbe mare machuok ka okang' maduogo pacho kae kendo timo campaigns jochung' mag duond bura mag DCP e yiero madundo ma ochan bag dwe mar 11 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jong jafwambo mar Royal Media Services Wilberforce Ogunga nigirem tok goye gi kidi giro were moko ng'ere e kinde mano
Nganga, Eric Kioko kod Mike Kagwongo ka bende ne giyudo hinyruok e kinde mana gachgi ne omonj. Maendi ok en okang' mokwongo ma imonjo jofwambo e kinde ma bende gitimo tijegi. Sisi gari yetu ilikuwa ya media, imebeba media people, cameras and everything. So my colleagues wakashuka. But sasa because being a journalist nikaona sasa hapo ndio angle mzuri ya mimi kupata picha mzuri. So nikapata. So hiyo gari yetu ikahepa mawe. So tukajipata tuko katikati ya guns wa pande ile ya side ya Rigathi, na kulikuwa na wengine kutoka hii side nyingine walikuwa wamezuia hiyo magari ya kutoka kwa Rigiji isiteremke chini. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Ne korongo jang wana wach malita hinya ginmoro ni piny wacho benyalo ketarita makare ne jofwambo e kinde mabende gichwalo tijegi. Kopogore gi mano ami weche motende kod thieth kamar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi e boma bul mar Rufa ywake wi lew mar chudo mag gope mag SHA kod okumba machon mar NHIF. Ne giloso kod jofwambo e kaunti ma Meru. Laktichego okwedo listi mogol kod migawo mar thieth manyiso ute thieth mosechul gopegi nyaka dwe mar 8 mar higani. Simfreso Kinda Nigler. Riwruok mag ute thieth mag ji giwegi e boma bul mar Rufa seyo migawo mar thieth kuom rem chwalo chudo mag ute thieth kaka dwarore, gima giwacho ni kidek nuro chutho sekta mar thieth kaluwore ni thoth ute thieth sani dwaro pesa ching kuom jotuo. Ka giloso e boma ma Meru, laktechego ywak ni nyaka ne SHA chakre ayanga dwe mar 10 higa mokalo, mana tamalo 53 mag chudo e mosechwal ne ute thieth. It is our view that the accumulated arrears of SHA, which as at today morning stand at 43 billion Kenya shillings, are a threat and a risk to the Kenyan health system. This amount of money, 43 billion shillings in debts within 9 months, is more than NHIF accumulated since the year 1966. Kamano bende SHA iseyo kuom rem chiwo chudo ne ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe, kendo rem chiwo lere wi omenda ma gichiwo ne ute thieth kaka dwarore. SHA is publishing a report of facility level reimbursements on its public portal. However, those figures without the disclosure of total claims submitted, approved, and the payout to claims ratio are misleading. Migawo mar thieth iseyo bende kuom dhi ataro mar chik e duoko piny rang'iny mar chiwo thieth mag ute thieth ma pacho ka. It is not possible that we can achieve UHC while every day all that we keep hearing from Ministry of Health and other government officials is private hospitals are fraudulent, private hospitals are corrupt. Yes, we support the fight against corruption, and we know that this is a current discussion in this country, but it must not be an excuse for the state to refuse to pay legitimate medical claims. Alwore kod report man migawo mar thieth, omena moyo bilion 3 osechul ne ute thieth e bwo kuma mar SHIF. Primary Health Fund osechule moyo bilion 1, chenro mar chulo bilion 1.7 ne thieth mag tuoche tama kod tuoche mapoya dhi nyime. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi mano, jagoro mongirore riwruoge mago mag nurses ma pacho ka Seth Panyako ogolo ywak ewi sanda mokoni sirikal osebedo ka sanda godo nurses e pacho kae. Ka okoni sirikal kama oting'o mago mag counties ne orem chwalo winjruok margi ne nurses, gino manomiyo gidhi e ng'anyo. Kamano bende moko kuom nurses ma jopuonjre to odhi nyime kod ng'anyo e apise mago mag migawo mar thieth ewi listi mar tiegruok kata internship magiwacho ni opong' kod mibadhi. Jafamaro Armstrong Osutra miyo waler. En ng'anyo mar nurses mosedhi nyime kuom maho dweche 2 sani. Ng'anyo mane dwaro mondo sirikal ondik nurses mag UHC. Sirikal otik nok mag nurses moko kuom kuonde thieth mag piny owacho e kind dwaro mamoko. Ng'anyo ma kamano osethiro chenro mag thieth pachoka ahinya to moko kuom counties. Kata kamano, kata obedo ni moko kuom dwach nurses go oserangi, moko to pod ochung'. Riwruog nurses ma pachoka koro golo dhok ewi chal mar ng'anyo ma kamano e counties kod moko kuom osiptende madongo e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore riwruogno Seth Panyako oyango ni moko kuom counties ma pod nie ng'anyo ting'o Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Busia,
e kind mamoko. County government still have the nurses on strike. 1, Trans Nzoia, 2, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Busia, Kisii, Lamu and Isiolo. Counties mosechopo winjruok gi riwruogno oting'o Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu e kind mamoko. We have Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Makueni, Kitui, Narok, Kilifi, Uasin Gishu and Kenyatta National Hospital. Panyako wacho ni Kwale, Migori, Lamu, Machakos kod Isiolo nyaka sani nie chenro mag twak kod nurses go gi geno mar yudo yore mag tieko midhiero mag thieth e counties go. Panyako bende oseo moko kuom governors kama oting'o mano Machakos Wavinya Ndeti ma okoni osebedo ka liko ni ng'anyo ma kamago e county no tenore siasa kendo ywak nurses go kin mago madieri. Okwayo governor no mondo weketo siasa ywak jotich. And we want to tell the governor that the strike is not politically motivated, is addressing issues, genuine issues that have been long-standing for more than 7 years. And therefore we will urge Governor Wavinya that he should not politicize the issues of workers. Jagoro no kwedo weche moko ni governor ma Trans Nzoia nogolo ni riwruogno bade ma county no itayo yor ng'eruok wirano jotelo kod jotich mamoko mag riwruogno wuok e dhot achiel Panyako koni mago miriambo. The allegations by Honorable His Excellency Governor for Trans Nzoia that the Kenya National Union of Nurses Trans Nzoia branch has been inflated by tribalism and political interference in the running of the union are not factual. Jatelo no kwayo counties mondo lu chike matayo ng'anyo mag jotich kendo we sando kod buogo nurses go ka okwayo jochung' mopogore opogore kama oting'o migawo mar thieth mondo konygi e kedo. We appeal to all stakeholders, including the Ministry of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring this matter to an amicable and sustainable resolution for the benefit of the Kenyan public and health sector at large. Kamachielo, nurses matiegore ne obago ng'anyo mar gerange apise migawo mar thieth ka giywak ni tend migawo no osebedo ka odino negi itgi e ywak margi ma giwacho ni migawo no onego duokgi e listi mar ndikruok ne tiegruok moiw kata internship ka bende giywak ni chenro mar keto nyinge e listino ne opong' gi mibadhi. We are eligible, very qualified. If we are looking at the PSC form, let us look into the latter, to the last drop. So we are telling the ministry one word: reinstate all the revoked nurse interns and post any eligible nurse intern. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Na kwa mgojongo pogore gi weche mag thieth ami weche motenre kod somo. Riwruok mar Elimu Bora Working Group oseo kanga mane okaw kod sirikal William Ruto e duoko piny nengo mar somo mar mbalariany kod atamalo 15 nyaka 40 ka ok gikaw pach jopiny. Jodito mag riwruogni network bang' tieko romo mane obagi kuom thuolo mar ndalo 2 e boma ma Nairobi kama bende ne gitwakie rema mapod okwako sekta mar somo. Giko ni piny owacho ne otiyo kod omenda mathoth e chuoga put mar Profesa Munavu manogolo report mapok okete tim nyakuduchieng' makawuono. Kaka Judith Omondi lero, gidwaro mondo oket lokruoge ahinya to e somo mag kuonde tiegruok mamalo mag ywak ni nimo. Kone romo mar ndalo 2 mar riwruok mar Elimu Bora orumo gi ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi ewi kaka itayo somo mapacho ka. E jumani ma jopuonjre mag mbalariany donjo e kuonde tiegruok mamalo, riwruogni onyiso luoro magengo ni kamoro weche ok nyal dhi maber ne jopuonjre kaluwore gi lokruok masiko bedi e sekta no mar somo, lokruoge magikoni ok riwie jopiny kendo onge chike mapacho ka. Boaz Waruku ma en jakanyo mar Elimu Bora okoni kata mana e duoko piny nengo mar somo e mbalariany, piny owacho ne ok okawo pach jopiny ka okoni kamoro atamalo no pod ok nyare somo kuom jopuonjre mayaye anyuola mayuto gini piny. When somebody throws so many balls in the air, that is part of the confusion, and we are saying let's depart from that. Because if you are to go back and say, where did it come from? How did it evolve? Public participation. Our Article 10 of the Constitution and the values, national values and principles of governance, very clear. How do you process such matters? So we want a shifty process, a way of always throwing up things which do not add value. Bende giywak ewi report mane ogol kod aput mar Profesa Munavu magikoni nyaka kawuono kata bedni osechak ti kod pende moko pok chiko puodhe kaka report ma owinjo tigo e sekta mar somo gino mapod duoko sekta no piny.
The new university funding model for tertiary education has emerged as a weapon designed to destroy public university education in Kenya. The flawed means testing instrument has unfairly placed most students in Band 4, creating unsustainable loan burdens and forcing students to abandon their dreams or transfer to expensive private universities. That report has not been formally presented to the extent that there is no clear policy that has been developed from it. And so its implementation, we call it very cantankerous, it is erratic, it is not satisfactory to the wishes or expectations of the people. Wi wach mar duoko ting' mar somo ne tend counties kaachiel gi miyo governors teko ewi omenda mar CDF gikoni keto josiasa gi ting' mar chiwo sir mar omenda mar somo mi ok ti tijno e yo mar ayanga. Koro aparo pesa ni duto omoket school. Pesa duto ma basari no bende school, to nyithindo donjo school to somo maonge ni pod ng'ato de apply for basari. Ka wadhi mbele yudo ka kinde ka kinde wach dongruok ma basari itiyogo i siasa. Koro aparo no kambe to chikno ket ma ng'ama onge go nyalo dhi skul buog budhi tiek skul ne. Motelo ne yepo mag skunde gikwayo mondo mi or omenda mar somo ma ok olewo mondo mi jopuonj obed kod ting' mayot e tayo somo e tam mar 3. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokanye sekta mar somo kod sektas mamoko mawuok e kaunti ma Migori owinjore ni kar tiegruok mar jopuonj ma Migori ogol kama nitiere sani e boma Migori kendo tere e gwenge mag Kwa e sub county ma Suna East. Winjruok obedo ni mbalariany mar Rongo koda ma koro idhi dar nyaka e kar tiegruok no mano mar Migori TTC. George Juma nigi mathoth. Kata beni mbalariany mar Rongo osebedo kachiwo tiegruok e courses mopogore opogore ka tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC ka ochako dwe mar 5 mar higani. Weche osebedo ka pilore mathoth ka otende kod paro mar loko ka tiegruok ni ma jopuonj mondo koro bede bad mbalariany mar Rongo. Moko yando gande yande siro chenro ni ka moko bende yande nitiere kod paro ma opogore. Kata kamano romo mar kawo pacho ganda romo ne olos kod jobunu ma Suna West Peter Masara jodak e kaunti ma Migori koro yie mondo koro ka tiegruok ni ma jopuonj ma Migori odar kama entie sani kendo kanyo koro we mar gero bad mbalariany mar Rongo. Ji owinjore te ni koro college ibro kopo ni university ni ochakore to college ibro gol itero Suna East kama iluongo ni Kwa nikech nitiere lokono e Kapradik. University ni en gima jo Migori wasemanyo ndalo mang'eny, wan ga gete mang'eny, but one in agreement ni koro wanyalo chako university kamoro jowo yud thuolo mar somo machiegni mondo nyithiwa madhi mabor bende som ka. And the board was in agreement on condition that the college does not die, but the college is relocated. And today I want to say that I'm very happy with what has happened because the people have spoken, the leadership have spoken. Migori TTC no chakore kano oae kuom Migori Boys Secondary School from 1960s. And in fact, Onyuolo University, onge gima ber molo gima chalo kama. And if we have a university and we have TVETs, hiyo sasa ni sherehe kubwa kabisa. Jodwe ma Suna West Peter Masara wacho ni giketo okenge madwarore kod migawo mar somo mondo lek man loko ka tiegruok ma jopuonj koro bed mbalariany. Ibro chake mana ka osemiwa roadmap ichake achaka ka to bang' higa 3 kosebedo higa 3 ma koro miye gimiluongo ni charter to koro wagolo university ke chidwaro ni ka beto university gerelo ma ok tin e kapra beach to wan gi eka prochiko lichota koro manyiso ni university bro gel lichota to for sani to nyaka ne wachake institution mar serikal omiyo wakawe ka be wachako wawinjore ni jonyuol te okel nyithindo ka mondo college ni university ni koro obed gi ndadho. Jokany sekta mar somo e kaunti ma Migori wacho ni keto mbalariany e boma ma Migori ok dhi mana ji wechego mag somo kende to bende dhi ji wechego mag dongruok ma oting'o ala. Ni lawo gi kuonde maboyo kata sani ji pod lawo gi kuonde maboyo to kopo ni dongruok mar dongruok okelonwa university nyaka machiegni Migori ka ang'o ma de wapingene. Basi biro gi yore mang'eny omiyo ne wakwayo ni ng'ata ma dipo ka nigi wach mar Situmu University mano no bed mana wachne. Nyaka sani kar somo kata learning center ma Mbalariany mar Rongo bende kod dhi nyime e kar tiegruok ma Migori TTC oseywayo jopuonjre malo 50 ma bende somo courses ma opogore opogore. Already started and we have students that are on
Some of them have finished their exams. They are moving on to 1.2, and we are also hoping that by September we'll be able to have 1.1 coming in, and that is how the center is going to grow, and with the effort and the support of the government leadership and the community leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori. En fungruok ne johera mag adhula e pacho ka tok piny owacho lando ni duol mochung' ne adhula e Africa CAF oyango ni gidhi medo kwan johera ma ibiro yienegi donjo e papa ma Kasarani kendo pako tugo e kinde Kenya kod Madagascar. Jatend migawo mar tuke Salim Vuria oyango ni kwan johera omedi kowuok 27,000 nyaka kwan mar 36,000 ne tugo no, manyiso kwan atamalo 80 mar pauno. Kwan ne oduok piny e kinde tugo mar Kenya gi Zambia tok Kenya ne ketho moko kuom chike mag chana. They have considered favorably the appeal that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. And therefore this is good news to Kenyans, and we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem. Kopo Greg mano chenro mar chako kunyo liete ma kwa Binzaru kachiel kod golo ringre ji mano yike lietego ochakore yanga oduche manyoro. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo alera, ringre dhano 5 ogole liete 6 ka fuonni mag dhano mamoko bende yangore ne okere bunguno. Ochiwo chik mayiene obila mag okwach kich thuolo mar kunyo liete mayudore e bungu ma kwa Binzaru e kaunti ma Kilifi. Obila mag okwach kich matimo nonro mag nek ochako chenro mag ayanga odiochieng' ma kawuono kama ginyalo kunyo liete maromo 6 ma giyudo e ringre dhano maromo 5. We commenced the process of exhumation of the suspected graves here in Kwa Binzaru village. So at the commencement of this exercise we had 27 suspected graves. So today we managed to exhume 6. Ikindeni fuonni mag ringre dhano maromo 10 okwany ka okere i bunguno. Of the 6 graves, we found 5 bodies, and then also around that area we found 10 different scattered body parts, scattered in different places on the surface. So we are remaining with 21 graves, for which the exercise will continue from tomorrow until we finish the exercise. Kinde manyime jopiny kod jokene ratich oganda yande ochiwo ywak ni le mag bungu chamo ringre dhano kendo keyo alwora makono gino mayande gi ywak ni kelo ranyisi marach ma ok chiw luor ne ngima dhano. It's been an open process. We've seen how the bodies have been exhumed. So far 5 bodies have been exhumed from 6 graves. We are happy with the openness by the government. Kuom liete 27 ma okwach kich oseyango kunyo ka igeto gole ringre dhano, odong' liete 21 ma ochan kunye ndalo manyime chakre odiochieng' makiny. Joked ne ratich oganda kata kamano dwaro sirikal mondo ket ler mowinjore kinde chenro mar kunyo makamano kendo kwayo ni ondamo mar chik mager mondo kaune achije duto ma itudo kod nek ma kwa Binzaru. So ile kitu ningeomba ni vile daktari amesema, tutasaidiana sisi wote kuhakikisha kwamba tumefanya hii kazi mpaka tumalize. Wananchi wenzangu hapa tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu. Wakipata pale wana suspect kuna mili, tunaomba sana tusaidiane. A good number of residents from Malindi and other parts of the country that are missing their loved ones would come to Malindi police station where there is a Red Cross center so that they can record their details and probably get justice for their loved ones. Chenro makama yande ochakore bang' maka chije moko 11 ma itudo kod tayo chenro mag lamo makelo chich madwa ket kod manotimore e gwenge mashaka hola e kaunti ma Mombasa. Obila mag okwach kich matimo nonro makama
oyango ni ma en chenro mar nonro madhi nyime kuom kinde malach kaluwore ni bungu no duong kendo liete okere iye. We expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very, very vast. So we expect more bodies. So this is to appeal also to the members of the public, so who may have lost their loved ones or who may have suspected that their loved ones are missing, to report to Malindi District Hospital. We have a Red Cross desk there for which their details will be taken and also their DNA samples to be taken. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Na kwa mgojongi report mar Cynthia Onyango ben makelo giko mar wech manyien okinyi makawuono dakika skadho 32 ano kanyo ka nini kiwacho ni winjo makar kintiere Egerton University. Alex Ongoya iwacho ni luochendo achiel kachiel kintiere Kisumu dala. Wuod Nora iwacho ni winjo makar kintiere Uhola. Jabero Tado iwacho ni good morning. Ibrahim Andege idmane no ote magi iwacho ni chopo chendo mar piny chopo nu makar kintiere kanyo Kisumu Nyahera. Omusita Waleba iwacho ni ntiere Busia Fonyola chendo chopo nweyo makara yena mara mweka uyo matinya kwa mgajwang adugu kode nondro mara gazeti kikiti mbora. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Teka unusiye giwachno to ano ka bibet ka ikinyome to kate arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Binti kicha, mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha, mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Dakika en pradeko da biro tok sapagaro marokinyi machiegni weche manyiena machiegni nonro mar gazet nyinga Sharon Onganya kwa mga jonga ntiere ka Daily Nation kanyakla gi The Standard duto te mabende hodu bro bedo kwa poro weche mabende mipek e nonro mar gazet okinyi makawuono weche mabende noko mipek otendre kod duogo mar mane en jarub jatend piny Rigathi Gachagua mabende nyaka sani en jatend duond bura mano mar DCP. Daily Nation ondike kanyo ni chaotic return. The Standard ondike ni a charged return. No choch ni makoni kod kocha mabende no bedo kalure koda duogo mare kalure koda group mago mag jonjore mabende no monjo johera mag Gachagua mabende nantiere safar mare kowuok JKIA. Okan kenda antiere gi Eric Okeo Kizito jafwambo mabende wajathoro bedo godo e nonro mar gazet. Eric Amusi ni misawi chio makare? Achio makare. Achio makare kendo adokero komano Nyasaye momi okinyi makawuono. Nigo en ng'wono mare momiyo Sharon wangima. Sharon awuoche gazet, aneno weche mag somo, aneno weche mag mibadhi, aneno weche mag siasa. To kwa dhi mag somo, nyalo miyo ago ngero. Iwacho nang'o, somo nyayo chir, chir nyayo geno, geno nyayo kwe. Bende wacho nang'o, somo en wuok e mudho kidhi e ler, mago ber mar somo. Koro aneno sigana mar somo kanyo kiwacho ni choch nitiere ok dhi makare. Koro mano mokela ngero makamano Sharon. Mana kamano ngero makamano bende winjore yo makare. Kata kamano king'iyo gazet okinyi makawuono Daily Nation gi The Standard thor weche gi chalre to en kaluwore kod duogo mano mar Rigathi Gachagua mabende notieko thuolo mano mar jumbe auchiel ndalo 43 e piny mano mar Amerika. Gisani koro kano tieko kata mana kano ng'ado limbe mare mane gwen nodhi godo e thuolo mar dweche ariyo e piny Amerika en kaluwore kod by elections yiero madundo ma piny Kenya nego bende bago e dwe mano mar dwe mar 9 mano mar higani. Aparo ni wachagi kanyo. Sharon kanyo mabro chako godo nikech Gachagua nyoduogo. Gachagua noduogo kano bedo kod limbe, nodhi e limbe pinje maoko mag dweche ariyo to ne ong'ado limbe makamano. Kano duogo kowacho nang'o, obiro goyo campaign ne yiero adundo madhi timre kar chung kuonde 23 midhi time yiero mano wan kod ka yiero kar seneta achiel kuonde od bura auchiel kod kuonde alensi mamoko kanyo Sharon. Nowacho ni oduogo mar mondo mi otim mano ka koro nosingo ne jogo ma ne nitiere kuonde mano nego be nodhi time limbe ka nobro duogo mano wacho ni obro dok kamano higa manyien. Koro sama nyo oduogo Sharon johera meke nyowuok dhano gana gi gana modhi alap mar Jomo Kenyatta kacha mar rwake mane gidonjo mabende ne gichung' nyaka kanyo mirwake welo modhi al kane gichung' girite kanyo tulo no chakre kata jur no chakre seche mane jalup ne Cleophas Malala ne dwa temo donjo gi kanyo makoyangi. Koro kanyo mano tame, koro kano tame to nogolo duol. Sama nogolo duol no chalo gima ne ojiero ji ma ji koro ne ng'ur ahinya kanyo ma kanyo be Malala ne wacho nang'o ni idwa make ni idwa nodin ne Gachagua. Koro naneno bang'e ka ji notemo rito Gachagua kanyo mabudho mar no bende nomiyo gi chuny moro kanyo mapek ahinya ma bende koro ne gichako go koko kanyo ni to ere go. Bang'e Gachagua nowuok oko kendo noneno kaka ne oganda ne rire karita mare noluore kanyo ne giwuok alap mar ndege kanyo Sharon ka koro ne giluwo apaya maduong' mar Mombasa mar mondo mi gidhi kama ne gichano mabende no gichopo mano ka romo mar Kamkunji kanyo ka ne gichopo Cabanas kachacha ne gi romo gi kweth moro mane rakre kod ikane ba kite. Koro kanyo kite no ba Sharon geche no to kod kiche ma jofwambo no yudre kinde kanyo kaka jago picha mar Roll Media Kai bende noyudo hinyruok kanogo lenda wang'e kod kidi moko bende mawuok e od fwambo mar TV47 kod mago mar Standard bende noyudo hinyruok makai manyo Sharon. Koro ne giwuoyo noenjo ka Malala nowuoyo kanyo matek ahinya
mago joge metho nowuoyo kanyo matek ahinya ka giwacho nang'o gino metimonegi ok bi monogi dhi nyime kod siasa magin godo magin bende ne giwacho nang'o duto te en mar neno nang'o ni gigolo jatend piny Kenya William Ruto e telo gimiyo logo nyadichiel kanyo ma bende wach ma giwacho kanyo Sharon en nang'o ni gin gidwa neno ni mondo mi Gachagua bende odhi obede debe ka dhi laro kom tend piny Kenya manyiso nang'o mano wach ma Gachagua nitie godo nikech nothiche to ka nothiche iwacho nang'o koro tame laro kom makamano koro wach makamano entiere godo e doho mar tem mar mondo mi oluok nyinge konya yudo thuolo makamano mar mondo chung koro joge koting'o Malala giri wacho nang'o gin gidwa neno ni mondo mi Rigathi ochung to jomoko bende wacho nang'o kata kochopo ni koro kobi ochung to gibede winjruok ma gisiro ng'at achiel to ng'ane bro siro mar neno ni gigolo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ginyiso sirikal ni kata timnegi ang'o kata buoggi ni magi duto sirikal timo mar mondo mi giling to gigoni ogiboling tadanwa ne tipo mana kama nadar mar mon mane tipo e picha mabende ochiw kanyo Daily Nation ka gindiko kanyo ni chaotic return Nyakorom Gajwang tipo mabende ochiw Daily Nation kanyo en Rigathi Gachagua kano mol e paundeke mano mar JK mabende johera mage na gineno dhi mol kar sauchiel marudu chieng kata kamano no mol e pachoka bang thuolo mar sabiro gi wiye sabiro gi wiye kanyo koro mano Rigathi Gachagua Nyakorom Gajwang ogute mano mar Godfather mabende wang'e godo kanyo jina penja ni to nango mene na omuome like nitemo geng'e gi bodyguards mage nikech nantiere maling' ni samoro Rigathi Gachagua ne bene imako koro apani jogo ne kode machiegni kanyo mar mondo mi gigeng' wach machal kamano Sharon mabedwa no gudo ne temo ne lwar timake kanyo gudo ne temo ne lwar timake kanyo Sharon koro gima Gachagua timo otemo timo siasa kata ko siasa moro mar Raila Amolo Odinga mane Raila Amolo tiego do cha nyaparo higa machien kacha Raila bende kane wuok e piny mar Amerika joera meke no dhi romo ne dhano turi alap nen wuoth nen lweny mabende oganda nowite ngimane inyalo paro baba weli wawe koro en bende otemo siasa makamano mar pimo oteku mare ni to siasa mare ni kure koro wacho ni duto te Gachagua koro sane luwo siasa mare Raila Amolo Odinga cha notemo ka bende onya donje thuolo makamano otemo ka bende onya rwako wuoche makamano koro wadwaro neno nikech wacho ni Gachagua kaka nothiche ne okodhi mo lalo nono kamano nodugo chier Gachagua roch modhi omako joera mawuok e masa mar Kenya koro wacho nang'o kosemako jogo mawuok e masa mar Kenya koro entie kod wuoth mar neno nang'o odhi kuonde moko bende onduso nikech wacho nang'o ka dibed ni obiro yudo thuolo mar chung koro manyo ombulu iwacho nang'o 50+1 koro mano nyimiyo nyako duong kuonde duto mane koro campaign mwacho ni Gachagua koro ntiere to Rigathi bende wang'iyane na Kizito rakruok mabende biro bede yiero madundo mabende piny Kenya biro bedo kabago chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani mano bende duogo hie mano mar Rigathi Gachagua pachoka parni DCP duond bura mar DCP nano kanyo ka gi front candidates mane kar chung'od bura ma Mbeere North kama na Geoffrey Ruku ntiere kar chung'od bura ma Malava mano ma Injendi mabende notho kanyakla kod Vanessa Kulo Malima bende nong'elo rengo kono koro mano kar chung'od bura dek ma DCP bende wacho ni dhi chungo joge odioche manyoro ni winjo kanyo ni koro kuku yiero jo UDA yiero jo DCP en rakruok mabende wacho ni en pimo mita motelo ne yiero mar higa mar 2027 mane gima Gachagua dwa timo odwa pimore odwa nyiso teko mare nikech ogeno ni koyudo kombe modong' nono gi ni duond od bura mar oyudo to mano koro dhi keto ng'ala mamalo maber madonjo yiero mar higa 2027 gi teko modhuro to wach machielo manyakwa los manyakwa kum Nyakorom Gajwang en rakruok mabende noneno e kind grube mago mag jonjoro to wach makama nwanjo ka jalup Gachagua jalup jatend duond bura mar DCP mano Cleophas Malala bende noyango ni nitiere grube mago mag jonjore manene bene ikeyo e pachoka to adiera ranyisi no neno odiochieng' manyoro jofwambo bende noyudo hinyruok makoni kod kocha aparo ni kinyal mana ketina tipo mokwongo mano mar The Standard mar mondo mwande kaka chala mar wach makamano na nitiere achiel kuom jofwambo magwa Nyakorom Gajwang e TV station kata mana Royal Media Services kambi kae mano Wilberforce Agunga bende kamana kaka nise wacho kidino ojuko lend wangi kopogre mano nwaneno nyamburko mabende noto e kinde mamoko Sharon wacho ni lweny en jasik dhano gimora amora ma itimo e lweny en ketho ei kwe kendo wacho nang'o obiro loyo lweny ng'atno mong'eyo seche monego dhawe
gi seche moko nego dawe. Koro kinde gi ok en kinde mag lweny mag siasa, kinde gi time mos nikech kata campaign bende pok oyaw. Koro lweny matimre gi wakia ni gitimre nang'o, to bende kata koro jogo ma bende koro ba kidi ya jowadwa negi bayo nang'o, jok mana wuotha mos go jowete dhano. Miwacho nang'o Sharon, ng'ato nego her nyawadgi kako herore owuon, nikech ng'ato bende ka koro nya bedo ni ng'ama ne ba kidi go ng'atono, ng'at machielo be ba kidi goego, lit mowinjo no bende opare ni ng'at machielo no be winjo. Ting'enye tulo makamano bende mamomiyo kata mana Rigathi Gachagua nokochopo kata mana e paw tuke mano ka romo mar Kamkunji kaluwore koda tulo mabende nomuoch. Ineno achiel kuom nyamburko mabende noto e nyamburko mano mar od fwambo mar The Standard. Ineno kanyo kaka kiyo noteore kopogore gi nyamburko nyaka mag jotelo bende noto koda kidi rowere kata mana group mano mag nano mana ka gin rowere kuom wachacha dier mago jonjore mag rowere go. Nineno kata mana geche mana gitoyo nyaka mag jowuoth mabende naonge kata mana e safar mar Gachagua. Koro wacho ni seche moko nitiere ng'ano mana siago nikech wacho ni nitiere moko mane kelo kod buses moko bende biro kod apiko nikech Sharon onge ng'ano manya wuok e ode ni koro to dhi geng'o Gachagua kata odhi baye kod kidi ka ok ochan. Koro weche mag chano go bodego non tiendgi malong'o mar mondo mi wabed kod piny man kod kwe, ok piny michane lweny. Mana kamano kwadhi he Daily Nation kendo nitiere wach machiel mabende no mipek Nyakorom Gajwang' motenore kod weche mag thieth. Wang'e ni seyo osebedo ne okumba mano mar SHA mosebedo mana ka chiwo pesa ne ute mag thieth mabende moko bende ok ti. Achiel kuom gin tiere gwenge mago mag Nyanza mong'ere kaka Nyandiwa Health Center mantiere West Kamagak Center. To Health Center kata mana kar od thieth makama Nyakorom Gajwang' yangore ni en od thieth mano jwang'e kind thuolo mar higni 10 mokadho. Ere kaka od thiedhne noyudo siling milion 20. Sharon, ma wach ma kelo midhiero ahinya kendo omiyo waparo ni weche mag thieth gino dhi okethre kod gi kanye. Inya paro kar thieth mar Nyandiwa ne kinde machien kacha nokete mbui kano yugno. Bang' ka nosekete mbui not bete. Koro wacho ni kanosebete kanyo koro oyudo omenda mido ka dwe mar 8 ni kane okumba mar thieth mar SHA ne pogo omenda ne osiptende manoro kwayo kalure kod thieth mane gitimo. Kar thieth mar Nyandiwa ni noyudo omenda maromo milion kanyo 20. Mano milion 19,998,720 kanyo mabende Sharon kidhi kanyo tido ka serikal bende nosemiyo od thieth ma kama omenda maromo siling 10,000 kod 80. Mano migao mar thieth. Koro en wach ma koro kelo midhiero Sharon nikech wach ma kar thieth mano sebedo kok ti kuom higni 10 duto kanyo koro bedo nade ma bende weche miwacho kanyo kineno kata director mar public health mar county ma Homa Bay Amos Dulo wacho nang'o adier kar thieth ni en kanyo ma osebedo ga kok ti kuom higni mathoth kanyo ma koro wacho ni seche moko nobedo chochni oro omenda ne kar thieth ma kamae ma bende negi wacho nang'o nitiere omenda moko manonego bed ni miyo kar kuonde thieth moko mantie county ma Homa Bay to dhi e county ma Siaya. Koro giwacho ni chochni mantie kanyo kata migao mar thieth bende wacho ni chochni emobede. To koro oseng'adi chochni to bedo nade Sharon? Ma ndika kar thieth ma bende ok ti ma bende kar thieth ma Nyandiwa ne wacho nang'o ni en kod nyalo mar rwako jotuo chiko maninde obedo nade ma koro chop mag yudo omenda ma kamae. Ma Sharon bende kineno sigana no yudo ka kar thieth moro ma mantie milo Jumia mantiere Huruma ka jot ma Huruma noyudo omenda maromo milion 85 miwacho ni mao en omenda moloyo omenda momi kar thieth ma Kenyatta kod kar thieth ma Kenyatta referral mano Koriw to omenda kar thieth ni oyudo to kar thieth ma Kenyatta en kar thieth maduong' kata mar Kenyatta referral kucho bende kama duong' to koro ni Jumia mantie Huruma ni oyudo omenda maduong' moingo gi Koriw te. Weche obedo nade nikech wasebedo kod ywak jur ka gikano omenda mathieth mar SHA ni ok dhi kod japiny makare to kar pesa nitiere Sharon mitugo kae. En wach mondo matek nikech kana somo kata mana sigana makama hinya mano mar Nyandiwa bere to wacho ni mar Jumuiya ni to tiyo nikech aneno kanyo ka en level 5 hospital to koro ma Nyandiwa mantiere West Kamagak Nyakorom Gajwang' hospital manya wawa mana kaka nene mana kaka ni wacho ni lum notiye chal kaka ng'ato nodhi payo mofuetho dhiang' makwaye
to noyudo siling bilion 20. Kata kamano naneno ka official records iwacho ni nonro SHA wacho ni ntiere dongeni nyaka hospital bed licensed. Koro bende se aparo nyalo dhi ne KMPDC, mano Kenya Medical Practitioners and Dentist Council, ma bende giwacho ni kana ging'iyo website health center ni nobedo licensed mane higa mar 2022 bende ne ntiere gi permit. Koro ene na penjo mathoth. Kata kamano Duale nowacho ka wach moro wacho ni cabinet secretary blames human error and says the money has been rewired to the correct hospital. Koro nting'o kaka jofwambo mar ng'iane na ka wach makamano en adiera. Omenda mano chiwna nyandewane bende no the hospital machielo mane bende ichiwone. Koro en era mar dhano koso mar kompyuta mana winjo ndalo mar omenda. Nyalo bedo era is to human. Kopogore gi mano Kizito weche motendre kod siasa e ite mar auchiel nyakor Gajwang' jood bura ma pacho ka gintiere retreat mano hi county mano ma Mombasa. To weche motendre kod mibadhi e ite mar auchiel Kizito gazet ma Daily Nation bende no mienjo odiochieng' manyoro okang' mokwongo bende koro speaker mano mar National Assembly Moses Wetangula bende no loso kotendre kod mibadhi ma bende mieno godo moko kuom jood bura e pacho ka. Kata kamano Wetangula okwayo jood bura mar mondo mi giduok chia geno ne jopiny. Sharon Mark emonya wacho nang'o ng'amo ketho yamo oye dawa. Inya paro kata kinde modhi school ng'amo ketho yamo kikono mere ketho yamo nyalo dawa ahinya. Koro ido kae ka speaker mar od bura Moses Wetangula jatend kweth mathoth ichungwa kaachiel kod jatend kweth manok Junet Mohamed oramo ni weche ma iwacho kago gin weche mok adiera ka koro gikwayo jatend piny Kenya gikwayo speaker mondo nyis jatend piny Kenya William Ruto mondo mi okel neno mondo mi ka neno no gibro bedo kod geno ni gik ma jatend piny Kenya wacho go en adiera. Koro kae wacho ni kedo kod mibadhi ma jatend piny Kenya William Ruto osewuok oko ka wacho nang'o mibadhi timre od bura moloyo to sechego ma jo telo chope nyimgi ne wach moro amora tiwacho nang'o gol gimoro eka mondo mi opuodhi. Inya paro kanyo mane en Attorney General machon ma bende ne en speaker machon Justin Muturi nowacho ni adier mibadhi timre ma kata en kane dhi puodhe ni dhi dadhoge e tielo mar ariyo ne tend migawo nokwaye gimoro ko notere room kamoro nyisi nang'o gol gimoro gol kitu kidogo ma bende onyisogi nang'o ano ka gol timuru gimwero. Koro Muturi nowacho ni gini en adiere kanyo. Koro jogi to ramo ma kata kendo Emilio Odhiambo gere no ramo ni wach ma kamano onge. Koro jatend piny Kenya William Ruto opedh neno. Kanyo bende Moses Wetangula nowuoyo weche mag omenda mar Guch CDF kanyo ma bende waseneno ko gai mar ODM Raila Amolo Odinga wacho ni ma omenda monego bed ni koro itero ne ka sirkand gwenge kucho emomiro mi otaye to jood bura oramo ni gin bende omenda ni owene gi aweya ni mae bende gin bende giyudo ka gichopo godo ir jopiny kanyo. Koro Moses Wetangula owacho nang'o omenda ni ogiwe ma bende nokwayo jood bura mar mondo mi odhi olos chik mano ni nyaparo kane idwaro los chik moro kanyo mar mondo mi okete yo makare omenda ni odong' mana ne jood bura mar mondo mi otaye. Koro wabro neno ni to wach ni dhi kure nikech gin bende giramo. Wabro neno kaka wach makamano biro bedo kadhi nikech nitiere dwaro mar en paro ma bende nuchiw mar mondo mi omenda makama oket e lwet governors mata omenda mago mag basari. Kata kamano ite mar aboro nyakor Gajwang' nitiere romo mano mar TICAD ma bende sibedo kadhi nyime. Romo mar 9 mar TICAD en Tokyo International Conference on African Development. En romo mar 9 ma bende nochako e boma ma Yokohama chieng' tarik 20 ma bende mar juma mwantiere. Kata kamano romo kamano ruma yangu duche maka uono jatend piny onge pachoka nomole piny mar Japan chieng' wuok tich mano mar jumani. To maduong' maneno ka wuok e romoni ma ben jatend piny Kenya na lieko oseo pinje mantiere kod dongruok ni gisebedo kata bede ni gisebedo ka gichiwo gope ne pinje mag Afrika. Interest nyinyo nitiere malo moloyo. Tiyo malaya inya paro chien ma wach mane jatend piny Kenya William Ruto nochako chien kacha kanong'ur ma bende kanya makuro nwaneno jatend piny Kenya William Ruto ni koso dibed ni en duol mar Afrika. Koro wach makamacha kendo no chiere ko wacho ni pinje mag Afrika ok ng'i kod wang' makare e weche mag ola. Wacho ni pinje mag Afrika obuona ahinya to wacho ni pinje mag Afrika ni kod weche go mag ochumi mathoth nitiere kod mwandu
ma bende nowacho ka gitiyo godo to nyalo miyo pinje mag Afrika dongre makare. Koro nowacho ni pinje mag Afrika kotimo ola to ka giduoko kod nyinyo mathoth ahinya kipimo kod pinjego man malo, pinjego mogerre. Inya paro chien kacha nowacho nang'o ni kata pinje ma koro idewo wang'gi, pinje ma kotimo ola to duoko kod nyinyo man pincha gine pinje ma bende otelo e rocho aluora. Koro wacho ni piny mar Afrika ma bende weche mag kembe ok ng'eny ahinya ok roch aluora to gin bende ma koro ing'iyo gi wang'no mok ni kare sechego mitimo ola. Nyinyo iketo negi mathoth ahinya Sharon. Koro jatend piny Kenya William Ruto ochiwo ywak ma kamano. Ochiwo ywak ma Kenya Korom Gajwang' to bende romono mar tikade biro bedo ka rumo odiochieng' ma kawuono. Bang' rumo mare bende biro bedo kwaneno dongruok ma bende kata mana piny Kenya biro bedo ka yudo rumo ma kamano. Kizito donge matin e dakika 7 mar mondo mwatiek twak ma kama kapok adonjo e chenro mano mar piny. Ite mar 10 karo choko nonro mar gazet ni chako gi ngero motenre kod weche mag somo. Sani koro jolony weche mag somo Nyakorom Gajwang' gi ywago reyo kaluwore kod deko mago omenda ma bende osebed ka ichwalo e sekta mano mar somo. Bende gi ywak kotenre kod sirikand William Ruto ma bende nosingo ni biro bedo ka duoko piny nengo mar somo e mbalariany kod kwan atamalo 15 nyaka 40. Kata kamano gi ywak ni pach jopiny nokokaw. Sharon, weche mag ka sekta mar somo kae okosebedo makare. En sekta ma kinyi winjo ni wacho makama wachi, chieng' makama wacho makama otuch. Mano mena wacho nang'o, somo nyuolo chir, chir nyuolo geno, geno nyuolo kwe. To kama somo onge Sharon, en pinyno maonge kod lony. Ni somo ok en ikruok ne ngima, to somo en ngima kiowuon. Emiyo ka koro duondego mago ma siro somo kata mang'iyo ni weche mag somo bedo makare pacho kae kaka Elimu Bora Working Group koro ni kod seyo ni weche mag somo kete kare ka giduo girango ni Sharon weche mag somo kong'iyo kata omenda mago michwalo ne jopuonjre ok timre yo makare itere matin kende itere modeko mano king'iyo omenda Sharon michulo ne nyithindo mantie primary mido ka nitiere omenda kanyo maromo siling 1,420 mano michulo ne nyithindo mantie primary mago mantie junior chulo negi siling 10,042 mago mantie school secondary chulo negi siling 22,244 ma bende chien kacha no waneno ko omenda no noter matin ni wacho ni en 16,000 kende ma jatend migawo mar omenda Mbadi no wacho nang'o ni omenda mano kete budget tin mano nyiso jod bura ka gidwar mar mondo mi omenda ne chop kaka en ni mar mondo mi gidog gilos budget giketo omenda rom. Koro nineno kacha bende kidhi e somo mar mbalariany kanyo Sharon nitiere weche nosewuok kanyo somo mar mbalariany nosedhi malo kaluwore kod model manyien mano kel kanyo ma bende ne keto nyithinde band mopogore opogore kochakre band 1 nyaka 5 ma koro niketo nyathi kaluwore kod nyalo mar janyuol mare ma bende choch ne nitiere ywak ne nitiere ma somo no dhi malo ma king'iyo kata kos mar thieth Sharon iyudo ka nen siling 117 e higa koro machien kanyo waneno ka koro nyoduoke chien mano waneno kiwach nang'o ne gonyruok ting'en noduoke chien to kata mano duoche manyoro nantiere gi achiel kuom japuonjre ma bende koro nodonjo mbalariany e hike mokwongo geto na mena makamano kata noduok chien poko reflect poko neno kanyo kata kamano ang'eni ywak bende nitiere bende kaluwore kaka sirikal osebedo ka tiyo arietha kod omenda mar piny owacho nikech jolony mag somo geto ni piny owacho ne otiyo kod omenda mathoth Nyakorom Gajwang' e chuoga put mar Profesa Munavu ma bende nogolo report to kata kamano nokokete tema nyaka kawuono. Kizito sa ong'adowa wang'e machinglo ang'eni mathoth nitiere mwanyalo wacho nikech kaka jofwambo wanyalo loso nyaka machatonga wang'e machinglo mantiere ite mar 16 kasto walor gi weche tuke wang'eni chana ang'eni Harambee Stars dhi chwado Madagascar gonde ariyo anu kanyisi ni goto tuk punda Nyakorom Gajwang' koro ariyo kuom nono koro wang'e ni machinglo inene nade gi wang jafwambo Sharon machinglo keto no jodito mapacho kae kineno sura mo riore mano jatelo maduong' mochunge bathe mang'iyo malo mano to jatelo ma bende koro wacho nang'o en ludh widhi moketo geno kuome maka onge to nyalo gore piny punglu to contest ang'o matimore ka gima timre kanyo ket remote gima nyalo galo jopiny mondo mi kik gibed kod ng'ur ahinya okelwa chan samo keto wang'wa Sharon waneno mpira kanyakla weche wiwa wil kod weche mang'eny ok wanyal paro kata wadhi e ng'anyo
ko weche mag mibadhi ma koro jatend piny Kenya William Ruto wueka koro kanye miyo ni kendo jatelo ni koro kedo kod mibadhi maber kama lich manade ni koro kwe bede mathin siasa motedre cha dok piny matin weche mag siasa koro gigi kaka gore wacho ni remote koro ng'eyo to koro adi mane winjo kinyise kacha Tenadira makende wasebedo kwa lose weche mag siasa bang'e odiochieng' mar ariyo walose weche mag mibadhi bang'e koro walose weche mag chana koro to di station okiko koro mamitni ediyo omiyo ni nitiere mana kamano iwacho ni paja somo paja ndiko opogore nyakor Mgajwang' ina kedni no machinglo ni eyo machal nade Kizito sachelo seromo watika nena gi weche mag chanya kor Mgajwang' nyaka sani jatend migawo mar tuke mano Salim Vuria bende noyango ni johera koro bed kimedo e pau tuke mano mar Kasarani kinde mana Kenya gocho gi Zambia kwan johera na gin 27,000 pau tuke mar Kasarani sani koro medi nyaka 36,000 Kenya rako record team mano mar Madagascar odhiambo makawuono e quarter finals. Sharon wan kod geno no dhido loch nikech kama wasebur wasegoyo timbe go madito chieng' no man wadino ne Morocco kane waji 10 mane manonyisa ni wanyalo makata koro jirende wago dhogi kocha ni Kenya bende onge mpira mwagoyo tingeni jirani bende romo gi Morocco kawuono godhiambo Tanzania gocho gi Morocco kawuono Roma wan kod ogogi koda giloyo kwaroda kodgi wabro chulo nikech kata kwang'yo historia Sharon wasegogi Sekafa wasegogie kamora moro wasegogie koro kata giwacho ni to be onge gimung'eyo wan kod geno nyithiwa gi mulo bol marach Sharon keno kaka tiendgi ringo passes dhi mani tik wan kod geno odiochieng' makawuono aya koro en tuke nyakor Mgajwang' ma bende piny Kenya rito kod Asiso odhiambo makawuono Kenya biro bedo karakre kod team mano mar Madagascar e quarter finals kako machielo Tanzania bende odhiambo makawuono gibiro bedo ka girakore kod team mano mar piny Morocco tuke ma bende biro bedo kitugo Benjamin Mkapa mane pau tuke mantiere Dar es Salaam e piny Tanzania paro ni Kizito gikajbel makilowe giko mar chenro mano mar gazet gin marano kang'adi kaluwore gi wach moro amora mintiere wan wariti all the best to Harambee Stars na kor Mgajwang' yiena mar mondo miatiek nonro mar gazet gi kanyo gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo jopuonjre bende nitiere dala omiyo nitiere ite ma iye gazet gi okinyi makawuono koro kin gi nyathi ma bende orosomo gazet orosomo story book kin mamoko magi kinde manego beni nyiewo ne gazet mar mondo mi ogalgi ka gintiere dala mar mondo mi gibed koda ng'eyo kaka piny Kenya rengo oritur masane warada e kidieny mar ariyo e twak e chenro mano mar piny nyinga Sharon Ong'ao Kizito erokamano. No heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Bei manyo
tich piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itie kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik rit ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakumwa jonta kresa ngwena nyaka sauti eza. Cheki melanin top imeweza. And of course. Hilo bwana. Chenro en Londa Kuma. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Na korongo jong dakika na paro tok sa chiel mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni tok marwa okinyi makawuono e chenro mar opiny pile ka pile wajabedo kod thor weche mopogore opogore okinyi makawuono wabiro bedo kwa mulo thor wach motenre kod thieth ahinya to ng'anyo mago mag nurses mabende wasebedo kwa waneno machiegni ni odiochieng' manyoro waneno kanyo ka nurses mabende puonjore mabende tiegore nodhi ng'anyo kanyo e nyima pise mago mag migao mochung' weche mag thieth e pachoka kage ywak e wi listi mano mar tiegruok kata mana internship mabende giwacho ni opong' kod mibadhi. Antiere kod nurses makamago e studio ka katika mano jafomo marwa Armstrong Osotwa nanitiere ng'anyo margi odiochieng' manyoro kendo mae sigana mabende nolosonwa wadaro mar mondo mwawinji kapok wadonje twak.
en ng'anyo mar nases mosedhi nyime kuom maho dweche 2 sani. Ng'anyo mane dwaro mondo sirikal ondik nases mag UHC, sirikal otiek nok mag nasese moko kuom kuonde thieth mag piny owacho e kind dwaro mamoko. Ng'anyo ma kamano osethiro chenro mag thieth pachoka, ahinya to moko kuom counties. Kata kamano, kata obedo ni moko kuom dwach nases go oserangi, moko to pod ochung'. Riwruog nases ma pachoka koro golo dhok ewi chal mar ng'anyo ma kamano e counties kod moko kuom osiptende madongo e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore riwruogno Seth Panyako oyango ni moko kuom counties ma pod nie ng'anyo ting'o Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Busia e kind mamoko. County government still have the nurses on strike. 1, Trans Nzoia, 2, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Busia, Kisii, Lamu and Isiolo. Counties mosechopo winjruok gi riwruogno ting'o Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu e kind mamoko. We have Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Makueni, Kitui, Narok, Kilifi, Uasin Gishu and Kenyatta National Hospital. Panyako wacho ni Kwale, Migori, Lamu, Machakos kod Isiolo nyaka sani nie chenro mag twak kod nases go gi geno mar yudo yore mag tieko midhiero mag thieth e counties go. Panyako bende oseo moko kuom governors kama oting'o mano Machakos Wavinya Ndeti ma okoni osebedo ka liko ni ng'anyo ma kamago e county no tenore siasa kendo ywak nases go gin mago madieri. Okwayo governor no mondo weketo siasa ywak jotich. And we want to tell the governor that the strike is not politically motivated, is addressing issues, genuine issues that have been long-standing for more than 7 years. And therefore, we will urge Governor Wavinya that he should not politicize the issues of workers. Jagoro no kwedo weche moko ni governor ma Trans Nzoia no golo. Ni riwruogno bade ma county no itayo yor ng'eruok. Wirano jotelo kod jotich mamoko mag riwruogno wuok e dhot achiel. Panyako koni mago miriambo. The allegations by Honorable His Excellency Governor for Trans Nzoia that the Kenya National Union of Nurses Trans Nzoia branch has been inflated by tribalism and political interference in the running of the union are not factual. Jatelo kwayo counties mondo lu chike matayo ng'anyo mag jotich kendo we sando kod buogo nases go ka okwayo jochung' mopogore opogore kama oting'o migawo mar thieth mondo konygi e kedo. We appeal to all stakeholders, including the Minister of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring this matter to an amicable and sustainable resolution for the benefit of the Kenyan public and health sector at large. Kamachielo, nases matiegore ne obago ng'anyo mar gerange apise migawo mar thieth ka giywak ni ten migawo no osebedo ka odino negi itgi e ywak margi ma giwacho ni migawo no onego duokgi e listi mar ndikruok ne tiegruok moyiw kata internship, ka bende giywak ni chenro mar keto nyinge e listino ne opong' gi mibadhi. We are eligible, very qualified. If we are looking at the PSC form, let us look into the latter, to the last drop. So we are telling the ministry one word: reinstate all the revoked nurse interns and post any eligible nurse intern. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Korongo jwang nas ma bende loso kanya ntiere gode studio ka wacho ni omiyo ministry loso kode kendo kawuono adwaro mar mondo mi bende los gi ministry kanyakla kod jopiny kaluwore kod achiedhrade ma bende gisebedo godo. Ntiere ka ga bang' Kevin Otieno men nas matiegore. Kevin arwaki ni machiegni nyalo mona kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi jwang. Erokamano Sharon, gi nyinga an bang' Kevin, an nas ma pod tiegore kata nas intern, somo e mbalariany ma Pwani. Yes. Nyaka sani sitieko? Nyaka sani asetieko, arito mana ceremony. Senate ose approve, mosewacho ni iromo, in wateri e job market. To nitieko higa mane? Natieko last year, dwe mar 8. Yes. Erokamano ahinya. Kopogore gi Kevin nyaka Ramogi jwang bende ntiere gi Catherine machiegni. Erokamano. An Catherine Achieng' Ogol. Ambe an japuonjre ma ne tiegre e mbalariany ma Pwani. Koro natieko school last year, August. And koro wabiro ka mondo wawach gima osebedo ka chandowa
since July tarik 1. Ten yuak makinde ka kinde nikech ong'eni health and evolved nyaka sanya korum gajwa ng'eni yuak ma chwalore jaki counties mopogore opogore winjo kanyo jagoro mawuok e riwruoge mag nurses e pacho ka Seth Panyako bende yuak mokalo kaluwore kod nurses ma bende pok ochopo winjruok gi counties mopogore opogore. Nitiere counties ma nyaka sani nurses osebedo ka ng'any nyakorum gajwang. County ma Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Kisii, Lamu, Isiolo gi kind mamoko. Ng'eny magwa bedo kwa loso kasa yienwa twak makama kata kamano wayoga na wadlosa na kotende kod ng'ur mago mag nurses matiegore. Kevin, ng'ur marwa en mane? Ng'ur marwa en ni wadwaro mondo minister ma en honorable Moluor Duale oduokwa internship nikech ka onge internship ok anyal yudo lesen mar practice. Ka onge lesen mar practice onge gima nyalo timo kata timo mana nursing nano. Koro onge kuma nyalo tera, onge kata rito mana ignedi, kata kinya dhi ma graduate ma dhi e ceremony no. To ma ting certificate na niende ok anyal tiyo kamora moro hospital mora mar piny owacho kata mag jokanyono ok anyal tiye nyaka mi ayud lesson. Koro internship ema dhi mi ayudo lesson mara. To CS kata minister mar health noseketowa e internship. Wadhi mwatiyo kuom thuolo mar jumbe adek. Koro bang' jumbe adek gi igolowa e tich, igolowa e internship, inyisowa ni koro okuromo kendo kun eligible. To jogi gin joma osebedo ka mulo jotuo chakre 2020. Koro ere kaka chopo 2025 magine internship kendo in e ministry mari, in mi post gi misomo nying gi. Koro ere kaka gichagi bedo ineligible. Okidwar bedo piny kod gi ugo mbaka mondo ung'e solution kata ni to koro watim nano. Okidwa miyo gi iti. To jogi gin joma oseketho pesa chakre ni Duale land ni oketwa internship. Mano tarik 30 dwe mar 6. To nogolu tarik adi? Nikech ka noketu chieng' tarik 30 dwe mar 6 to thichu oko ogolu internship karang. Tarik 30 dwe mar 7. Mano dwe achiel. Mangato tiyo tinyise ni koro in dhiyo pokiromo okidwa nyise ni to koro pesa masetiyo go ka ayudo gi nang. Jomoko kuom nikech message news no biro apoya no kwang'eyo kata ni wadhi dhi internship. Matieni moko kuomwa ne dhi mo olo nyaka pesa. Koro in pesa gi odhi duoko gi nang nikech internship is paid. Samora unja na bende paro mawuok kuom Catherine. Catherine in bende yudo thuolo mar internship. Ok ng'omoni kata mana Kevin ok nyiso kana ni yudo internship e hospital mane kuom thuolo mar dwe achiel no. Koro an ajawo babe. An ministry no keta Isiolo. Archipelia. Awuok kuma be nyaka Isiolo. Aya wadi bedo kwa lose mano. Catherine in mari no bedo nadi in bende yudo thuolo mar internship. To internship kata mana kan yudo bende nyiso ne en ang'o ming'iyo gene. Enango ming'iyo like qualifications bage ming'iyo kata mana gi ministry kapok anas obedo posted for an internship. Okay. Koro an previously ne an Kilifi kaka natieko school tamanyo kamoro manyalo bede matin Kilifi. Kasto ka list no biro no keta Mathare Hospital, that is the mental and psychiatric health. And then kano ayudo the offer letter mawatero Mathare ongiso kendo ni ogi kau nursing interns motimo general nursing gidwaro motimo mobedo qualified in psychiatric nursing madil gi joma wigi olokore. Okay. So kana duogo Ministry of Health gimia letter moro adhi go Mama Lucy Hospital. Kana adhi Mama Lucy achako tich maber negirwaka maber na chako teach pediatric ward na tiyo 2 weeks and then kokane later no obiro manonego the next week adhi newborn unit. Yes, koro kane later ni obiro mane CS wacho ni onego wa vacate the internship centers immediately ne ane shift godhiambo no to gino no buoga ma pachano la wacho ni to akarango matimore onge notice mano miwa waneno mana memo e Twitter handle mar
mar CS. Mok ni kata ni noyudo kata mana ote simbeu. Yeah. Makata ka ne walero ne in charge kata nurses ma qualified mane wan go e shift. Ne gimbe ne gibuok nikech gini ne ok obedo in any formal communication. Ne wabuoka ma samoro ne waparo ni gin kata rumors, but with time ne okonwa ni it is true, we have been ogolwa e tich. Muwuok gi kanyo. Yeah, kanyo. Godhiambo no aparo ni nawuok angiso gini ana adhi dala kata patients mana audumia ginegi no kakono gi maber gimomiyo awuok shift sa 12 godhiambo. Manyiso ni unuwuok kaluwore koda oboke kata mana notice mabende dwale nondike mbui mare mar X. Manyiso ni onge kata mana information kata mana hiye manoket kanyo mopedhi kata mana mosom kata e od fwam. Onge gima nosom kamano. Wan kaka ne waneno memo dongineno kaka memo ne trend. Then kiseneno ni 306, then the reason manondiko ni they are yet to graduate. Meaning one qualified, it's only that pokwa graduate, pokwa the nyasi mar graduation kenda. Poko sidhu kondo. Kata kamano Kevin samoro nyalo mana lero nwa nurses mabende dhige internship. Nyaka obedne gi graduate, nyaka bedne osidhi gi kondo koso. Oka migi internship. Nursing internship mar jo degree nochakore 2010. Okay. Yare 2010 nyaka kawuono. Kiyudo more than half. Moingo atamalo 50 mag joma dhi internship yare 2010. Ng'eny gi poko graduate. Ng'eny gi gidhi gi completion letter. Koro Ministry mar Health nomiyo wa documents mane gidwaro. Chieng' mane gipostwa ginyisowa niya kelnwa uru documents ABCD moingo 14. Achiel kuomgi ne gindike bold. Kelno joma ose graduate okel degree certificates. Joma poko graduate okel completion letter. Gindiko kendgi ok nwandiko. Yes. Mana kamano to bende Kevin nyiso kaluwore koda posting mana bende omiu ang'o gini mane ng'iyo ilocho ni parameters mabende ne ng'iyo nikech iwacho ni nin kwale nin Pwani University. Pwani University bange to teri mana e gwenge mago miwacho notuo. Koro internship kiketi internship noteri lodwa donge koketa Isiolo. Yes. Internship as long as ne isetieko school maseneto keti graduation list. School oro nyingi ka nursing council. Nursing council a body ma regulate nursing licensing and setting standards. Ma en mod determining ng'ane eligible to ng'ane ok eligible. Ka school osoro nyingwa ka nursing council ema kolo orne ministry. Ni jogi are satisfied for internship or eligible for internship. Kane nursing council osoro nyingwa to the ministry opostwa. Koro ere kakidogi nyisa ni bang' dwe achiel koro kan eligible kendo to school owacho na eligible. Nursing council ma set standards to kendo determine ni ng'amoro modhi internship wacho ni eligible. Ministry bende owacho ni eligible. Monyisa nyaka documents makel gi verified documents, photocopies against originals. Koro ere kaka achaka dogo kendo ni okaromo mar bedo internship kendo. To mano miriambo maokinyi. Ten mana dwe achiel kende to internship makamagi samoro Catherine kinyalo mana nyisowa ichulogi ga. To ka ichulogi un dwe achiel no chulo. Yeah. Koro internship gin public internship. Yes. Because no wabedo posted gi Ministry of Health. So wabedo ichulowa. Wayudo stipend after every month for those 12 months. Okay. Koro dwe achiel ma watiyo ni igolowa e tich samonego bede ni ichulowa. Donginen 30th of July. Saino onego bed ni chulowa kech wasetiyo gi pesa mang'eny, wasechulo rent, wasechulo deposit, onego ng'iew gik moko kaka chiemo yot, wang'iew uniform, woche, like ibed at least ka in intern tie gik moko onego bed ni ibedo godo. Kalembe adek ma red nyaka ibed godo, onego ibed gi stethoscope. Like nwa rito pesa to ne ok ochopo.
samoro to pesa no temo yudo memo ni wawuog e tich. To pesa no bende mamor moro kose en pesa dino na kinyalo mana yango no. En pesa maber, en pesa maber. Yeah. Dano mana ka Kevin yero ko ka na yango ni internship no ichulo ko na pesa di mar mondo ng'ang'e ni ka samoro na piny wacho samoro ne giwacho ni samoro gera na pesa donge mana minyalo medo ka po Kevin oloso. Koro basic salary kaka ne gindiko e offer letter. Ne gindiko 41,420 shillings. That is basic salary per month. Mapoko ng'adi. Yes, mapoko ng'adi. Then kanyo ntiere deductions, allowances. Yeah. Ma for internship ineno ka en pesa ma owinjore koso oyo. Yeah, for internship owinjore. Owinjore. To ikorka kore Kevin. En pesa ma owinjore and nkech kane kinyalo paro higa mokalo kane dakteche odhi e ng'anyo nkech wach mar interns ema ne gibedo piny gi sirikal 2017 actually ne gibedo piny gi sirikal giwacho ni nyithindo gi ichulo pesa matin chon en 35,000 koro ema ne dakteche boriwowa kaka nurses matiegre bende ma interns bende higi to gibiro gi wach moro achiel gi ministry kata midendo ni collective bargaining agreement ma 2017 mane wacho ni onego bed ni medo nyithindo gi pesa nikech king'iyo osiptendewa mag piny wacho thothne joma tiye moloyo atamalo 60 mag tich mitimo osiptal itimo gi interns. Yes, koro en pesa mowinjore lakini winjruokno orumo higani matieni higa manyien ji nyalo chak dok e ndara mondo mi ochako bargain for another pay. To Kevin odiche manyoro nano kitelo ne nurses jowetegi ma bende tiegore ka bende no dhi achiel kachiel nyaka Ministry of Health iwacho ni mbele e nyima pise mago mag migawo mochung' ne weche mago mag thieth ka bende ywak kotende kod listi mano mar tiegruok ma bende wacho no pongi mibadhe en ang'o matimre. Koro CS kata jatelo maduong' mochung' ne health ne wacho ni en gi slot mar keto nurses 2,000. Ka en gi nafas mar keto mane tiegruok. Yes. Ka en gi nafas mar keto nurses 2,000 though onge gimoro amora mondiki kata ntiere guideline mitiyogo internship midendo ni Public Service Commission Internship Bill of 2016. Onge kamondik niya ni slot mar nurses matiegre en 2,000 mamano owuondo ji oweria. Then koro list moting'o nying ji 2,000 list ni en gi joma ghost joma onge e list ni koro ntiere ng'ama ID ne chakore gi 61 karang'o ma ID no sechakore gi 61 be osechopo kata kuno ene bodi mar ariyo en list ma nuseneno ini wuon iseneno miyango ni my list. Yes. List one go en public domain one kode to jogi be osiepe wang'egi. Koro mar ariyo list ni oting'o joma timo private internship gisetimo internship ma gitieko jomoko chiegni tieko dong' gi dweche adiwa ariyo koro gima gitimo gibedo posted e public internship kendo koro gin dala to gichamo pesa to in ng'amoromo ma onego bed ni kete internship mondo mi yud license mari in ok keti to ng'ami keto en ng'ama osedhi e private internship waseyudo karibu dhano maingo 60 mosetimo private internship gin ready ginyalo kawo license gi anytime lakini koro wanto license wadhi kawo after 2 years matini within the 2 years or 3 years period okinyal timo gimoro amora okinyal tiyo hospital moro amora nikech nono to ministry biro maki. Yes, nikech ok opuodhi onge kod license. Yes. Koro list no ong'iye matut ni nikech list no one very sure ni list no pod nigi mibadhi mang'eny kabisa. Ong'iye matut oket joma deserve a list no nikech jogi deserve it since chakre 2010 graduation or official ceremony pok nobedo a prerequisite mar keto ng'ato internship. Yes. To Catherine korka mana kinyalo medo. Anya medo gimoro kanyo. Ka nyoro no wadhi e office Nursing Council of Kenya, body ma regulate internship gi nursing program. Ne wapenjo CEO ni
be ong'eyo ni nitiere jok ma osetimo private internship kata jok ma dhi mbele gi private internship to chako migi slots e public internship, be ong'e ni gima chalo kamano nitiere. Owacho ni okia. To kokia gini, kare tijgi en ang'o? Ka gikao list from the Senate mag schools, gibiro gi verify, kato gitero nyingwa e Ministry of Health. Ko wacho ni okia gigi, kare ne gitimang'o sama ne gi verify nyingegi. Because kane omiwa letter ma address the coordinator for internships in the hospital. Letter no wacho ni an intern nigi maybe a chance mar yudo internship dichiel. It's either obed posted gi Ministry of Health, that is public internship, kata obed posted as a private intern. Koro onge kaka ng'ato nyalo bedo posted diriyo to jogi olinga kiwacho ni pesa onge to wan wahinyore. Koro wach mibadhi mabende koro lieko cha. To koro bang' ng'anyo odiochieng' manyoro kano koro nusewuok oko dhi nyaka ka nas iwacho ni the council mudhi nyaka ka Ministry of Health. Outcome en ang'o? Kevin, koso ich Catherine chake. Okay, we achake. Koro nyoro ne wadhi adhiya nok wang'any ka wadhi offices go, ne wadhi adhiya ka wamuol, wandiko nyingwa e gate, wadhi mondo wakwa wuoyo gi CEO, the acting CEO Ann Mukuna. Kane wadonjo kanyo, oyie mondo obi owuo kodwa e boardroom. Ka wapenje penjo, mokwongo ne wapenje ka be wan eligible for this internship, because Nursing Council of Kenya a body ma nigi mandate, ma nigi teko mar wacho ng'ama eligible, ng'ama onego bede internship, kata ng'ama ok oromo bede internship. Ng'ama oromo bede internship en ng'ama osetieko course mar ka nursing en 4 years, and then within a month of completion onego bede internship. Ng'ama pok otieko en ng'ama ok onego bede internship en ng'ama pok otieko course no, ng'ama pok obedo awarded degree gi Senate. Okay? Koro kano wapenje to wacho ni okia. Wacho no okia. Okia ka wan eligible. And then ka wachako bedo mager kode, nikech wang'e rights wa, ochako wacho ni we are not eligible. To kane ok wan eligible, nang'o ooro nyingewa e Ministry of Health. Tomiyo reason, tomiyo gimomiyo ni samoro nokopuodho mar mondo modhi ubed interns. To wacho niya, ati ni gin tijgi en kao list from the Senate, approved list from the Senate, and then gi oro to Ministry of Health. To ka koro tijgi onge gima gitimo e Nursing Council kae, ere tiende kare this ni chopnegi mondo dhi e ministry. Kare ministry onego wach niya, okaw list from the direct from the school Senate, nikech onge gima gitimo. Kan wachok wapenje ka be ong'eyo ni nitiere jok madhi mbele gi private internship kata jok mosetieko, owacho ni okia, mondo wan mawakone jogo to list to gin godo monego en modhi ong'i jogi mondo gine kaka gitimowa, to iye wang' to wuok oko. Ka wa demand mondo oduogi otiek penjo, iye wang' okelonwa security. Makoro no riembo. Koro ok wayudo duoko moro mowinjore, nikech okawa ka jok mokia rights gi. To one nurses, one stakeholders mag Nursing Council of Kenya. Onge kaka onyalo weyowa unattended, onge kaka inyalo biro ikaw client obini and then iwe unattended. To in a boss wa monego wabed ni wayuago ni yuak wagi, to wewa unattended, oluongonwa security, and then chalo kaka ne ok wadhi kuno, onge like a serious answer mane wayago kanyo from the CEO. To koro ka koro rombu no lwara Lwanda Kevin, koro wacho ni what next? Uchano ang'o bang' mani, nikech un bende nyaka koro utiegru, nyaka udhi e subtende gi mar mondo muyud tiegruok makare mar mondo muyud lesen. Koro chal nade bang' mano, nikech ka koro CEO jata chenro pok owinjo weyo makare, koro uchano dok kendo koso? Iwacho ne Kenya ka koki kedo kawuono, kiny ni kedi kiny. To koro kapok ikedo,
riwri gi joma pod kedo. Koro nikech wasebede ndara sani koro dhi wigi adek. Wasetero petitions magwa parliament mamarwa manobedo received gi Dr. Nyikal ma en mbunge ma Seme. Then wasechako engage pod warito feedback. Wasechako engage Senator Okiya Omtata mondo mi okonyo. Odhi konyo e draft statement. Ka Senate ya recess idhi tere Senate House. Nikech en Senate kata od bura mamalo ema nyalo summon jatelo mar thieth ma en Duale. Nikech wan otamore miyo waite. Waseluonge, waseketo appointments mang'eny, okadho akada kamano. Matieni kata en bong'eyo ni notimo gima rach. Nikech ka nok itimo gima rach, king'e ni timo gima ber, onego you must be accountable for your action. To koro kiluoro joma nigole tich to biro iri mondo inyisgi anene to koro what is the way forward. Nikech ok inyal gola tich asetiyo gi over 70,000. Ok inyisa gimoro amora, ok idwa bedo koda piny. Gima thin mogik mane nyalo timonwa en bedo kodwa piny, nyiso kata ni mos makosa notimore kama lakini kama e kaka wadwaro ni wadhi mbele. Mago pok otimo. Koro wadhi timo statement oluonge Senate, oluonge kata bunge mondo miyo wachno anena ni to bedo nade. Then pod wa consult gi pod wa lobby joma moko mach bende chiegni gi ker mondo mi ka wanyalo yudo audience gi ker, nikech ker en osiepe youth jiyudhe mondo wabi wateri ywak wakulu. Then kwa nyalo romo gi jotelo mamoko bende. Alafu wase engage bende union marwa mar nurses. Pod warito mondo mi gimiwa odiochieng' wadwaro kodgi. Waromo kodgi ing'eyo nitiere tekere riwruok. Ka union bende ning'ewa, joma kama gini ng'ewa, mano dhi konyowa maber mondo mi walol wenyni kanyakla. To bende no ka union osebedo ka kedo motegno odiochieng' manyoro neno ka jagoro mongirore mano mar union mar Seth Panyako bende no ywak ni nurses osebede kisanduku koda serikal ni. Catherine, bende osebede ka ikedo no gi union motegno kaka dwarore. Mano adier. Union poko winjo kata bok giked ging'e maber ni wan e streets, ging'e maber gima notimore to pok gikawo patik ma gibiro giwuoyo kata kodwa. Wasebedo kwa flood inbox Panyako, oko duoki, oko mak simu, oko block wa moko ma text ma call. Koro union ok dwa kednowa. Union ok dwa winjo ni nitiere nurses manioko ma kedo ni rights gi. Koro gitimore ni gikia gima timore. Jomoko be wondre ni sani koro gikia eligibility criteria monengo bed ni itiyo godo ka ng'ato dhi internship. Jomoko wacho ni students go nyaka bed ni gitimo Nursing Council of Kenya exams mondo gibed internship. Koro jogi gine union to gikia kata processes kata criteria monego bedo followed. Koro gikiawa kabisa. Interns giwitowa kabisa. Nikech samoro okwa contribute to that money monengo bedni wa contribute a union mondo wabed members of the union. So they regard us as students. Koro wan onego bed ni kedonwa gi school ok union. Kamane kaka giwacho. Koro kamana ina takende Kevin korka kore nendo ka union mana mar nurses beda ka kedono. Riwruok maro. And are you part of that union? Kaka nurses amoro matiegore. Okun part. Hilo kina chill kum train Kevin. Union mar nurses actually igamo kalo nyaka ne igamo kalo ne wan part and parcel mar union. Lakini koro nikech jo igamo kalo nowacho niya ok gidwa gola alufu, nitiere alufu moro gigolo dwe ka dwe Marango union. Lakini koro alufu ni marango? Alufu ni mar union
Moko kata mana registration nikech ang'e registration itimo ndikruok itimo higa ka higa. Maro ni koro en madwe ka dwe. Maka ichake dwe mokwongo nyaka dwe mar 12 save union ng'ata achiel 12,000. To koro lakini union to kiwacha wacha dier union to nitiere ka gona ses piny. Adhi mi example gi union moro mar dakteche KMPD. KMPD ng'eno kitalo to kiny ineno lab court center. Lakini maro mar nurses ni nyaka nwachaki igochene gi koni onge ng'ama winji igochene gi koni ginyisi ni be gikia kata ni to criteria en ang'o ma ng'ato dhi gi internship. Koro ipenjori kata ni to joma wan next nikech kwawuok e internship wan their next plans nikech wadhi bedo jokanyono mag union. Koro matieni wan by default wan jokanyono mar union nikech that's our profession, nursing is our profession. Koro union osedok piny kuonde moko lakini bende inyalo wach nikech nurses osethagore kabisa. Sani iwinjo ka nurses makia kure ng'anyo nikech ne gidhi gitimo gimoro miluongo ni midendo ni ne gidhi gi ng'injo thieth kata bura mar nurses odoke counties. But dakteche yandu gi national government. Koro nikech oseke dakteche oseke nurses koni koro winjo ni nitiere coast region nitiere Kanye region. Koro kerruok ni osemiyo onge that unionism, onge strength mwanyalo fight godo together. Kawuono nurses ni osebede ng'anyo karibu wige adek. Be ng'ato oseng'eyo kata ni gine ng'anyo pok onegi kata menda mana mathin sana nikech en alonde kawuono jo Migori ng'anyo kiny jo Machakos ok ng'anyo jo Taita Taveta ng'anyo jo Migori ok ng'anyo. Koro en gimo pogo jomoko bende sirikande mag gwenge ma giloso godo. Yes, jomoko be loso gi sirikande. Koro duoko kata devolve nursing services no ken a good idea. Akia gimomiyo union noyie mondo tim gima chalo kamano lakini no ken good idea. Mane machako iwacho ni chakruok mar barruok mar union. Maduher mar mondo mi koro duok ne piny owacho mamalo. Nyalo bedo gima ber kabisa. Nikech mano koro un kamora achiel. Kawa jo owacho ni wadhi e ndara to jiriwore kanyakla. Ok ni kawuono jo Machakos wadhi e ndara. To jo Migori kawuono wadhi wuoyo gi gavana. Koro ng'iyo sirikal be winjo mana dhok achiel dhi e ndara. To kudhi e ndara ji 10 biwinjo ok winju kata mana duonduno ok winji. Ibiri kauti ka uji mokadek iketo e bwo tent tinyiso gini kauru mauleng. Adara mar mon motiek tok makama nikitano ka tok benda odhi piyo sa benda oriore kod onya koro jongo dong ni matine dakika 7 mondo watiek tok makama. Catherine giwach ni mogik bende paro ni kopogore kata na giwach mar internship ni. Bende paro ni dwaro mag nurses bende oserange yo makare. Nano kata na ka nurses mana tie ndalo corona 2020 with nurses. Bende ka sani wacho ni poko migi kata na orak mungirore permanent contracts. Giwach ni mogik. Koro wachni kaka Kevin osewacho ni nurses okosebedo kiwinjowa sirikal osesandowa for a long time to wambe ka waneno kwa donje e wachni to okwadwar ni mondo wa lose battle ni to wadwaro ni mondo CS jatend health owinji ywakwa nikech embe nyako okonego bed ni oloso laws mahinyowa to loso gi retroactively like oloso laws mahinyo jok ma already osebedo e program to laws gi onego bed ni kiloso gi to onego bed ni odhi kata e parliament obedo motion kobedo passed koka chako timore and then bedo active gi jok ma biro bang'e. Koro kata ka no riembo e tich to oko luo kata lo mar mondo mi riem kata ng'ato tich nyaka miye notice kaponi oko timo gross misconduct to onge kaka nya riembe e tich maonge notice donge. Koro an akwayo jatend piny GCS gibed piny mondo gilos wachni gikonywa nikech wan nurses
mabro konyo e ndalo mabiro. Onge kaka nyalo tieko school 2024, abedo ko 2025, 2026, ayud license 2027. Koro chal asomo 7 years mondo ayud license, to kae diere kae adati mango. Ka onge hospital manyalo ndika tich ka onge license. Dong abro lose the hands on skills. Abro lose some knowledge ka oka practice. Anyalo dhi handle patient, atim errors ka oka penjo, because ngato ngeni dong in intern kata dong in qualified noko nego bedni ipenjo wiya kuot kata penjo nikech kora asebedo go 3 years okan gi skills moko mowinjore ma up to date dong koro anyalo handle patients wrongly and nyalo bedo errors, iyudo the mortality rates increase but ok gidwa solve the core reason. Yeah, koro anakwayo sirkal mondo gine kaka gitimowa gi solve problem ni. Erokamano ahinya Catherine Ogola. Kevin, Otieno, wach mogik dibedang? An wachna mogik dhine nurses mopod tiegore e mbalariany. Kok ikedo kawuono, idhi kedo kiny. To kapok ikedo, ng'e ni kedo mari be biro. Nikech kawuono en an mang'ute beti ni ng'uta. Kinye ni mane sirikal ma wantie mane gima onego bed ni ging'eyo. Kawuono wan ma koro wan e ndara. Kiny joma dwaro internship dhi medore ka namba wani ok oduoke e internship. Dhi medore to namba kosemedore mana kaka CS bende nowacho moken ok oluwore gi chik moro amora ni en oyiene mana post ji e dhano 2,000 nurses 2,000. To sani skunde ma tiego nurses of even 30,000. Koro kok giwuok kawuono mondo gilos chike mabeyo, mondo giked ne chike mabeyo ma kiny dhi konyogi. To kiny kata chieng' machielo gidhi kedo kendo gidhi wuok e ndara. Mar ariyo, dhine jatelo mochung' ne thieth moluor Duale kata joma machiegni kode manyanyise. Nyithindo gi gin joma noyudo B+ kadhi mbele. Koro sani gilokore activist. To nursing en a noble profession. Mok dwa kata mana mondo mi onge ng'ama ong'eyo kata ni a nurse nyalo bedo an activist. Koro giloko activist wane ndara pile pile. Sani koro jumbe adek onge ng'ama winji. CS ok dwa miyo wite. Oluor ang'o. Konge gima oluoro obi obed kodwa piny giminya timo mogi ka in kifil kaka janyuol. Nikech nyithindo gi osekawo sagi, oseolo pesa gi, osechiwore mondo mi oti ne sirikal kuom dwe achiel. To mano be pok nochulu bende. To mano ok ochulgi. To mano be onge ng'ama wuoyo about. Koro obi obed kodwa piny mondo wawuo wang'ini to weche dhi nang'o kata wadhi mbele nang'o. Mar adek en union mar nurses. Motele kod Seth Panyako. Ang'eyo ni Kato Petu be neno jagoro mar union mar National Nurses Association. Wakwayo un mawan your next potential customers. Goro kasa ni mutimo wakama. Be ng'ato dhi bedo kata gi thuolo kata chir mar donje union. Kasa ni emone en ndara onge ng'ama makbade. Iwacho ni mondo mi chop kamoro janyuol nyaka makbadi kata ka ng'ato makbadi kinyalo chopo kamoro maber. Koro gidonjre wachni gibi gibed kodwa piny ging'inia to nurses wa makiny gi to ywaga ang'o. To gidwa nang'o to wanyalo konyo gi nang'o. Giwe wuondore gibedo kando gipogore kando to ok gidwa winjo ni to nurses wagi to wacho nang'o. Yes, then mogik ne moluor Raila Amolo Odinga ochopni. Wadwa thuolo kod jatend piny mondo mi owuo gi jatend piny en ng'ama ero yude. Oduokwa e tich ok wanyal bedo ni wasesomo mwatieko skul mwadhi mwachako tiyo ne jopiny kuom dwe achiel tigoli maonge pesa, igoli maonge apology, igoli maonge kata mana any form of dialogue.
owuogi jatend piny wadwa bedo kode piny wang'e kaka yudhegi dok e tich nikech jogi gin joma nigi skills gin joma osekonyo for 5 good years chakre 2020 oduokgi e tich ging'e kaka gigi ngimagi maber nikech kokadho sani wan gi wadhi bedo gi higni 2 dala onge giminya timo higni 2 gi jomoko dwaro mondo dhi loka mondo mi otim nursing ni loka nikech ka Kenya timi kama jomoko gombo dhi loka loka process mar dhi loka nyalo kawo kata higni 3 koro ka sano seketi kendo higni 3 mano 2027 ochako keti kendo higni 3 mano 2030 koro ini iketi aketa hivyo ka chop kucho idhi kata kiti koro gibed reasonable gi youths magwa yes nikech gin joma open minded ginyalo partake dalo Ero kamano hero kono nya bang Kevin kanyakla kod Catherine Ogol mar loso kodwa TV mar Ramogi ten mana geno mar ne duonde ndaten migo mochung ne mag thieth duonde mag riwruoge mochung ne nurses biro bedo ka loso kodu mano mar yudo solution mano ma ohiu nikech wacho ni piny remo gi mbaka to mbaka koko go to bende ok nyalre ana wish you mana all the best mana geno mar ni bende ginendo chenro mar okiny makawuono mar mondo mi gikasre nikech pesa bende jonyuol tiyo godo mathuth e tiegruok e somo encha nursing en how many years 4 years. 4 years. Alafu internship. Internship in 1 year. Mano abich. Kapok ondiki. Mano samoro kana janyuol bende rito ni ibol ne kata ng'oro moro. Na gin gi geno. Kata kamano wacho ni wabedo gi geno kolala. Ne korunga jang'ino mar mon matik chendo kamano. Dakika hena odong' mana boro kapok oromo saa 2 mar okinyi. Kaka oyueyo bang' ma nyawadwa Solomon Atito Kafaya. Obiro kod chenro mar ng'e jothumbe wa okinyi makawuono homenya jathum mong'ere kaka Onyango Mayienga. Mong'ere gi nying mar Ledhi kaka Koko. Koro mane ma wawi godo nyakorom gajwang. Warada kendo e chenro mar mbaka oromo chakra saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'ao. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com Najami is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondi yudi skiza
user tune mar wendni di mana *884# to isemana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Duto teka unusie gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Isayudo nyodo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lungani sandi nango nyako chia ni giere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kabino.
Bas nyakwara Ramogi machiegni e chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo Ramogi TV mabiro ni tich abich ka tich abich. Kawuono ni endi chenro ni endi okelo nyaka e kaunti ni endi ma Siaya, e gweng' moro ni Obambo mayudore e Alego kaendi, kendo wadwa go mbaka kod achiel kuom jothumbe go eko mabende wuok e Alego kae. Alego ka osegolo jothumbe mathoth ahinya mag ohangla. Kata kamano achiel kuom gi mabende ne ong'ere kabisa kod wer moro achiel ka bang'e nendo to aparo ni nitiere kaka samoro ji mathoth nyalo penjo ni to tinde Onyango Mayienga ni kanye. Wadwa go kode mbaka ka wabiro mwalime e dalane kaendi ma Obambo, kendo ma en mbaka mwaro bong'e sigande mathoth ahinya kaka watimo chenro ni endi pile ka pile tich abich ka tich abich. Nyinga en Solomon Atito Kafaya machiegni. Onyango Mayienga, awinji kwa erokamano ahinya. Intije ne. Erokamano ahinya kuom rwakowa amor che dalani ka. Maybe nyalo tiyo na mana gi kamera cha mondi miswa mana matin ni to gweng'ni endi iluongo nang'o, nikech wane e Alego lakini onyiswa ni koni iluongo no Obambo. Kamano. Achako gi nyinga mondi iluonga ni Steven Onyanga Yoro, to maji ong'eyo ahinya e yor thum iluongo ni Onyango Mayienga Koko. Kama intie iluongo ni Alego Obambo e gweng' mar Nyabera. Ka iluongo ni Nyabera. En yo Obambo sub location, to iluongo ni Nyabera village. Koro Nyabera opogo diriyo, wan kod Nyabera A and Nyabera B. Koro kama wanti iluongo ni Nyabera B village. Mae kama onyuole Onyango Mayienga. Koro kawuono to idonji paw Kwara. Kama no onyuole Kwara monyuolo Ayoro kabana monyuola. Mama kore Pachwa. Erokamano ahinya. Kwa hivyo mae gweng' ma isome? Ikae masome. Ikae masome. Akunga somo mapinyi ka. Koro mamoko tamedo gi malo kocha. Kamano. Okay. Moko kuom jothumbe ma samoro nego ohangla. Ngina Alego ka ong'ere gi ohangla kabisa. Moko kuom jothumbe ma samoro nego ohangla ka idongo kapod isomo. Minyalo paro nyaka gi kinde ni endi ne gin jomagi mawuok Alego ka. Mawuok Alego ka kachako neno ne ntiere jathum moro ne iluongo ni Okoth Kamujure. Okoth Kamujure wuok e ot mineno miluongo na Karano, tiende kanyo kadhai kanyo. Nowero ga waya moro kana Tieno nyar Sumba. Ne chalo ka ne girlfriend ne. Koro nowero ga Tieno no kabisa. Ma ka bende ne achako thum. Achako ayudo jaduong' kano chieng' konimo. Ento pod aparo no ngima nyaka sani pod entie. To Wino Koyo be ne ntie ka. Ne wan Gotiena San mabe pod ngima ntie ka sani. Wino Kooro be pod ntie ngima ntie mwalo ka. Kilo Kokok be pod ntie ngima. Gin jo angla ma kokoro wapiny to waneno gi. Kendo Dudo Gwela to notho. Endo no usonga kocha. Malo ka ne wan kod Bor Kawere. Bor Kawere bende Nyasaye okawo. Otumo ka chieng', otumo bende wuok ka era mar Mbaga ka ito pod nitie ngima. Mago ne jo ohangla. Otumo chakene aparo Achieng' Ogeya bende ne malo ka. Jothum ne ka mag ohangla opogore. Ne wan kod Nyosuro Jamalanga be ne kai. Nyosuro be ne wuok Malanga kai. Koro Nyosuro ka gin ma Ken nowuok e lwetgi. Ken wuod Alego. Gi e lwet Nyosuro gini. Koro kanye mar koro akawra gi Ken koro. But koro ipenjo jothumbe mane awinjo ka wuok piny. Koro ni more than 10. To some of them nitie ma Nyasaye osekawo. Moko bende nitie mapod ngima kaka makwar ni kaka Manuel wakai. Kamano. Kwa hivyo kane pon bende ne yudo kata thuolo ma samoro inyalo pondo kiwuok e skul kata samoro
kata ka okidhi skul tiwinjo ni ja ohangla moro goche gweng. Atimo ahinya kabisa kendo atimo ahinya kuom yawi makwani ma pod ngima ka. Atimo ahinya gino kod kilo kokok. Atimo gino kabisa nikech kane kilo osefwenyo ni nitie gima ni kuoma to koro nokawa. Watime kata go wino koro no be pod nitie wino koro no. Koro samoro nanyalo gwelo matin ka thum bire gwen kata winyo ni kilo biro tawuok koro nago bunde mag nyaluoka. Bunde ga goya ahinya ni jogo makwano nigo. Seche machien ka koro no pon. Ohangla en ang'o nikech alego kae miwacho ni ohangla nitiere to sani ndi jothum mathoth winjo kowuok oko wacho ni gigo ohangla. Jo alego kiwacho ni ohangla en tiende nang'o? Ohangla migoyo kuom sani ka kipenja ohangla mago sani onge ohangla. Ohangla wanyalo wacho ni ohangla orumo 2002. Kanye mohangla koro chako rume. To kama koro piano biren. Wane group makoro o introduce piano cha. Wane mwachako piano no. Group moro mane be luongore ni ne wanona group moko ma ne wachake kaka gimoro mano wamero kaka ndhandho iyo ohangla. Bati penja no ohangla nango. Ohangla eno gimo kuony moketi pien ng'ech. Mani luongo ohangla. Mipamo kamacha. Joloka kocha luonge ni kalapapla. Kalapapla Tigo kod bunde abich kodhi ahinya ta uchiel. Koro bunda abich gi moro ka moro nigi nyinge. En kanyo nitie base mar kick mar muoch kama nego gleda chiel koni. Jomoko be nego gleda chiel koni. To nitie matendo moko nitie bul number 1 eno gol dol mamalo kabisa en kata kidhi tere mach tiro no ywak malo kabisa. Koro kaka gilore no gilora loka manyaka ni chopi namba 5 cha. Koro mara uchiel ni ema koro bedo kaka base. To nitie base moro bende eno chung kocha eno dung molo moro machielo. En ke ko winjo ko pogore winjo ko kono mbam. Tinding mbam. Tinding tundung mbam. Tinding mane ka to kalapapla luwo. Kalapapla cha luwo. Anyalo paro. Koro mane ohangla. Anyalo paro higa mar 2005. Kapod wadhi skul to tiena loka obiro dala wakocha. Otieno pod temo goye mos gunde minene kwanogo. To gogi ng'at achiel. Kopogore gi mipamo. Japamane. Now, adwa ni mondo mitero mana matin tu. Nitie kama ang'ado matin. Okay, sawa. Bunde mwakwanogo nitie ongengo. Weri ongengo masane go mare mtokani. Ne en chuma moro mong'ad machal mar kudho mach kama. Ema nego kama kore en koro golo sauti mopogore kod mago koko mang'eny. Kanyo ne nitie orutu migo kama mapod agoye kabisa ndalo machien en mana chako kode dala ka. Koro agoye kabisa kora ka joine kod moko makwanogo. Kwano ne orutu kwano ne ohangla mara pamacha gi bunde auchiel ka kwano ne ongengo mar nyaluocha goyieko. Oyieko mano agoyo ohangla opogore gi manyasani miwang'e welding ni. Ne wagoyo chupe mag dum. Kepe mag dum maboyo ka. Iyo ka sauti gi opogore kod mago kokoni. Eno ywak mayom kabisa. Mane ohangla. Koro musainya na ng'adi nyalo ler igine maber kabisa. Kamano. Adwa ni mondo iterwa mana matin ka duoki chien mondo miwa kama nying mar mayienga ni nowuoke. Kae bende itudonwa kaka samoro ne yudori ma ibedo ng'atno endo makoro luongore ni jathum. Aduok mano igin penjo ariyo. Kane koro asetimo weche mag somo koro atiyo tija moro ma juakali na moro to ne ajadhiga kama jo Ugenya Boys Band goye live band. Jobenga machon. Noyudo ka ndalo cha pod Oduora Mjibne pod nitie owadgi mago base kosito miluongo ne Otieno Yiengo Oswaga Wenya Enga. Oduora Mjima en Wuon Owino Ramji. Owino young boy.
weno no be pod ne tin ndalo cha koro ne gi na jadhi ga kuma gigoche Skyways Nairobi kucha koro ka oke yore mag dwargi tajadhi ga kanyo koro kanyo monoromo kor ng'at moro ne Odhiambo Uda Boke the late Odhiambo Uda Boke ne nego drum set kanyo marome go Pio Jaromba to warome kode ng'ato kaka Omundi Lona Obiso Kega Mayo Jose mabende go mabe luongo ni Kongolo bato Ken Original One bende mamia nying Jose Kongolo ne wang'enya koro ne en an manego drum Odhiambo Uda Boke gi Jose no kod Pio Jaromba ne wan jang'wen mane higa man mano 1999 ma oyudo ka isetieko tiegruok ni moro mar besa koro koro adhiga tije moko mag jua kali nagi kidogo kapok a train tich mar electrical and electronic engineering. Kwa hivyo in ng'at ma ong'e tudo stima kabisa. Mane gi masomo. So mane gi matimo kaber technical. Okay. Koro adhiga jua kali matin kidogo. Tadhiga limo yoga gi. Koro kanye mana puonjra go drum set. Odhiambo Uda Boke ema nopuonja go drum gi group makwanika. Koro ramjine go guitar solo o kacha ni wan go gino yamo manywanda Otieno bana moja mabeja thuro aero kono ento ginto ni nyasa osekawo gi joma kwano Otieno yingo gonya enga pod ntiengi ma pod ogo base ko sitoka en koro kanyo ye machieng moro ka koro asenge go gini matindo pod alonya ahinya to ne okach bigi gi biro gocho no joma ngane bana moro ne iluonge ni James Kungu ni obiro gocho Skyways koro ko biro gocho Skyways to ge koso ja drum to yudo ka odura mizigini gin koro gidhi gocho kamoro Odwa Duda Ndora kocha wan koro dongo mongo Skyways ka to koro gi koso ja drum temo Otieno yingo swagani no wachi ni ndi nyathi moro konyo waga kato wakeno seduogo wamanyu nuwego ka intie kore mano mago oswago dwara kabisa bunya ko yuda gimoro ma disa par odhiambo kamae na Saturday moro mana die ne ng'ano vijana tu to mungi sane lego to moro ni Skyways ka koso ja drum margi oleo to dhi biro ng'eyo vichakni gi thum no de chakne gi thum to ka maduong' ahinya ni wachino de luit chak don kod gi dia kuro ade tera no do ka poko nyere ka hoyere kuro auto de wadde ka wachopo to wakai Skyways James Kungu ayude room ko beto pat penya swagani tinya logo tenu urang no winji kuro kanye ma notera to ngisan drum koro tema ne koro ngindo na chako go job ka poko don ngintije makombo chako koro bende nagi amako bune mago morika ngento mago wana hero kabisa nyaka kawuono to mago morika koro winjo ka ni drum ka rolling so winjo mago morika koro ka more makama ngendi koro kagi koro ka chupo sama James Kungu donjo yudo ka agochu no more imoluo tini kara mayenga James najanga lego ng'e maloka amara seno koro ene mono nyathini kara mayenga koro nyinga mar mayenga no tuka gi madram no kana ka matuge oko utuge maber ka wiyo kalit na change tu ene gimi chako gunde mag nyaluogi koro kino mago nyaluogi modonji kisungu cha owinjo molonga ma opuonjo go kisungu cha nyalo kikelo ko magit ko kia mi sauti mo kanigi chalo ngamo riembo gari automatic koro mi manyo wadhi kiane idwak nango klasi no wire kia nying mar koko
ni penja ariyo koro asedwoko achiel koro mar kapod mana nying mar koko ka koro nitie kamoro ni penja ni kana yudrai ang'o thum na yudrai thum yo makamae ne ang'ama onyuol remb thum nyatiti wan go dala ka ingaje okang'ene omera maduong' cha kanye entie ma parino ringo kele mane mo matine go dala ka maen gima nie dala ka ma gine wakede en malo to rumo tinge konge tonde lakini ranyisi mar thum entie dala omera koro gine remba koro kaka bin nase chake kod ka koro kane romo gimoro 2000 to najalimo ga kao biro go Nairobi tadhi mogoche samora kwa time agone gi paplacha samora gone gi bunde mag luoka kiti yongala ka ongi gi machagoyo obedo bur kala papla bedo yako yohangala bedo ko gocho manyasani matindo ket kicha mwena koro no formo band kano ka dikajak tano ka gitimo gimna pana nge manyalo go Nairobi kai wanyalo go koro toke nentio na Arvin Skodek ne un go de mayinga gurge no emanodu parano mayinga nentio shomoro manigi luongo wae mar neti marus ne armaka moro neti marus ka igichon kangene nyama wuon kata mabathe no lungre ni armaka dalo mapodu kipindi moro tausi ne KBC koro kano luongwa dhi kacha to de time ge moro chal kod mana timo kamurish kungucha bigi kona to ginyalo bani ogino maber ile ka kinyalo timo ndisha ko nyisa takoni ne wanyalo timo ni feno moko dala kucho ma ka kilo wanyalo chako gini ma nigi mondo waneka kwa fair gibi dalono podo Nairobi nyaka Nairobi na slip ya beach stage coach naringo kora koni ne aramanga kwa nyalo kilo to mia 1000 wakelo lego gonyango dengi ken wuda lega chiel ken gonyango jogi be manyuol manyuol koro manyo na onyango to manyo na ken upanda kucho onyango onyango dala piny maka nyuola gi moko ne maloka dala gi moro mwelo ka kata loka mina maka nyethe gonyango gi baten kuma nyuole ka denge wuon turo kocha jo kadenge kere ka jo kadenge wan ka kuro ka omia pesa ni tadia kawo godo adhi posta ne pesa ne onge kore de posta to inde ko details ka pesa tere ni kure na receive angango pichulo posta kanya no bro account to biro ka go nyata si posta masia ibaro do pesa ni dalo machon emakilo go jo former band Alego Trupe mano Kikongo Ongech bana to joka Lego group Trupe en group yo coach bana Lego Trupe kore macha Lego manoti morni nyangile enogo na choma wan kodo Joji nalu kawaka enogo no kalpapla ne wan kodo omondi kaseleng en podon tito manosefo wan kodo gamba koko beno digino wetare Paul go gem gine githo malo karge omondi kargo majuka gin joma loka koro ken wuda lego ne timo ken ne goruto ken ne poko ne ber ndalo cha kora na wer na be gigana ngete koro ka bino ni gawera go ka ken ne wer I mean ken ne goruto
to an kora wer nikech an nanyala lago ruto maber to ne ok anyal luwo de wer nago te podi koro ken go nago maginyal luoka onge maro nyango bulme go mano nyaluoni nyango bul no mantino mandi go gik mani ok nyal chope kora ni podcast no wergo polo mondi ko de microphone gi kon ken go rutu o nyangile go chumacha o jajoji kawaka goyo no kala papa yakadenge go kor wadde okay kamano ma in 2002 break kabiro mondo mi wa jadungo dalaka koro kana biro ka to atiko gimoro kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mngajua Krista Mwena nyaka sauti eza cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro en Tonda Kuma wewe twende leo tunavunja kitanda. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka
nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo nyakoro manga jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakoro manga jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakoro manga jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro manga jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi, kik bai. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak efore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga.
Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang ni kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Awuor Jacqueline nyara leko matera nyaro mundi konyena nyathi koneka nyango mina tino mayenga kaloj welo mina tino nyango kokamo atiga tibo nyango kokamo kadora atiga tabo nyango kabwana mama ne kanye jakti jaber apara runo mama ne kanye jakti wa apara runo mama ne kanye jakti jaber timu bogo nyango mayega timu bogo nyango mayenga karora timu bogo nyango kokamo kachi yage mama kale kogo simegarier
Bas nyakwara mogi machiegni kende chenro mar ng'eyo thumbe wantiere kaendi e gwenge mag Obambo ei Alego kaendi Siaya County kama bende obiro limo ka Onyango Mayienga ma ja ohangla matuklu ahinya. Onyango. Koko. Ne watemo go mbaka kaendi ka nitie gimoro mane lero na kama makore koda wach mar ni nitie kama ne iweyo e thum to kinde nendo ne owari. Kaka mano oduogo winjo mana ka koro igo mbaka ni golo thum ne le. En kanye ma samoro ne ichaki ineno godo ma ok ang'e ni sani pod owari to en kanye mane lokruok obedo godo ma ichaki duogo e thum. Okay, kama lokruok nochako bedo godo maduogo e thum en sama koro ne asegolo thumbe ma kwano nika kama oting'o Safari ya Kinduno, Rapari Jacqueline Awuor, Atieno Rosa, Omondi Luo, Okal Bodo, Chinga Chola, an kod thumbe mang'eny. Nano ka koro gichako yudo chiro. Koro kadhi to dipo ka koro kendo ayudo yuto moro matin mayombo mara jwa kalicha. Koro wadhi adhiya kamano, koro yudo ni samoro adhi gocho kata mana asembo. Chieng' ng'ene ni chieng' Sunday koro kadhi kanisa. Adhi gocho kata mana Migori. Samoro Sunday yuda kocha. Koro yudo ka chope kanisa netama, lakini an gi chunya to pod ng'ama ni Nyasaye. Okay. Kamano. Sawa. Alego koni endi thothne iluongo na Alego Tatien. Ma tiende nang'o? Tatien no to onyuolwa yude. To tiende abro mna raoni ok abi wache ahinya. Thurwa ka chon higni machon ne nitie joma ne ohero mulo gik moko ma hinyo jigi. Mano gima ne timore thurwa ka. To kane lemo mar lejo donjo to ne otemo golo gik mang'eny thurwa ka paboro ka gigo notimore early 60s kucho. Okay. Koro the word Tatien no thurwa ka ji nohero mulo gik ma ok ne nyal mi ngima dhano dhi mbele. Juok. Juok kama. Koro samoro kata ka yathi atito moro ne ka dwa wuodhe dwa bet maber to iloro ni wuodhino. Koro mane kama wach mar Tatien no. Aparo ni ne ochako ok gona Alego Tatien. Keche ne jalego no ohero yien. Okay, gimomiyo apenjo mae. Ntiire weche mane landore e kinde machon ka ni jothumbe machalo kaka Ken Wuod Alego gini. Kamano. Gin jok mane onegi gi weche mag yath mag piny. Ok ang'e ni magi eki bende gin gik ma samoro ni winjo kata tho mar Ken Wuod Alego ni nobiro nade? Kafaya tho mar Ken otimore ka koro aonge thum. Ken otho 2006-7 kanyo. Gilora rwago dongo mayaka kanyo. En 2007 chien kanyo. To kane abiro dala ka to noyudo ka Onyango ne gin gi Ken. Ne gigocho gine ka. Ne gigocho Kisumu. Social hall kanyo gi jowa machalo kaka Yonyamolo traditional. Ne toke kane bando osepodho to Ken no join joka. Kama oting'o Daudi gini. Ne gin Kisumu kanyo. Uma basement. Koro nakalo ka abiro kata neno jowagi ta wacho ni hawa awinjo ni Ken tuo wakala ne Kisumu ka ne Ken. Mano 2006 kadhi rumo kocha. Koro nadhiro ka Ken tuo dier ma owuoyo kode ne gin Onyango. Nayudo kaka ne wan kod gi ji ariyo no. Oyudo ka Onyango golo thume moro mar nobedo go nyako mona Luoch Nyaralego. In fact amana ndiko nyaka thumno Onyango. Koro ayudo ka Ken tuo. Koro toke kaka ne obedo ma ochopo ma Ken othoe. Nawinjo ka samoro ji wacho ni gin weche mag piny gi. To ng'ani seche mane ne koro ane wach ma warruok. To ne anyalo kawo kaka gima wach piny no ok en adier. But giko ni nawinjo ni mane gima ohinyo Ken. Nikech unu tiyo kode kanyakla. Ne en ng'at machalo nade weche mag samoro bedo mar hero thum kata passion mar thum? Ken sama nwaro mogo Ken
Ken ne jawer to pod ne ok otegno weche mag wer. Ma Ken ne ng'ama ohero ji to nohero ngera. Ngera mag nyongo wache gi Ken ne beri kabisa. Kaka sani aneno ka itimo gi matinde gi chudo nyaka. Ken ne beri gigo kabisa. Ma bende ne moketa weche mag tuke mag gik miwacho mag moro ji. Ken ne mane puonjaga. Neno ka seche moko onyalo weyo rutono to odhi orwakre kaka dhako ma Ken orwako gimoro ma law moro maduong' mar mine cha. Bo soy iye kaka ineno min jakitime cha. But en soy moket gimoro machal kaka koro dhako ma yach ka. To thulo chianda ne gimoro be kokoni. Koro Ken no borwa kofe moro mar othith. Koro kinyal ng'eyo kibiro budhowa to kinyal ng'eyo mano Ken. En makoro miel kacha ma to thulo chianda ne no gik ma miyo dhano bedo mamor. Mane Ken. Then bende Ken be nokero lweny koko mang'eny Ken ne koero. Then mogik Ken wandiko go thum mang'eny. Sama koro na wuok makoro abiro ka to thuol kaya ma pimo ni cha. Nono ka wandiko thum mang'eny sana gi Ken. Ma bende moko ema jomoko ochopo go makoro riembe nyaka giche sama lusin. Kaka mage ma samoro neno ka ji owero to gin mana thumbe mag Ken. Moka luoro wacho thum mar ng'ato kir wuondi. That was our song. Ng'ato kir wuondi mano wero go nyako moro ne Benta Imoka. Koro Ken ne were kama. Ne wachaka ni kaponi neno Benta Ken no mose. Kaponi neno Benta Ken no mose gendoma. Manena nwango nyajo dongo Bento wunda. Manena nwango nyajo dongo Bento wunda nyaora. Ng'ato kir sandi. Ng'ato kir wuondi Benta. Ning'ena eri nyajo dongo Bento wada. Umure na mahero ng'oy. Mano ne thum mama ndiko Ken. Ok en maro tina loka. Never. Negative. Better watch the truth. Tabed kana life. Dan wacho umriambo to kinyo ika. Wacha kuandiko thum kod Ken moro mawero ni ndoa ya machozi. Ndoa ya machozi ne wa compose gi Ken. Ioda gomongo kapango ni room moro gininde kacha gi nyango je kadenge to an ioda kokoni. Man machuolo nigi. Ndoa ya machozi wa compose. Matoni Nyandundo wero. Mano. Ne un gi title machal ni ndoa ya machozi. Koso kaka were. Ken ne luonge ni dawa. Dawa ya machozi. Dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ikaka ne Ken a compose ego. Koro jogo gidugo gi twist in another way makoro en ndoa ya machozi. But the lyrics en maramacha. Lyrics marugi Ken ne dinang. Dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi. Ndoa ikivunjika, wengi wanalia sana mama. Dawa ya mapenzi. Na ndoa ikiharibika, wengi wanalia sana mama. Ma paro ni kakoro ne bana chogole, tane winjo ka Ken ochako duogo lose. Majogola, jogi lando nyinga, jogi ketho nyinga, ati Ken wuoda lego thokao. To gwela poda gocho Kisumu. Paro ni winjo gino katito. Yeah. Winjo ber? Yeah. Okay. Koro mano wachako wa compose to moro gi Ken ma wero ni ng'wenyo kuno pogore. Jomoko tindo, jomoko muko, kata moko to kwa jalwacha gin mo wacho mbele. Winjo kafa. Thothne kiwuoyo wach composition gi. To ibedo ka samoro ntiere kaka thoth ji wachoga ni thum mar ohangla. En thum mamitne en dwanyo weche. Kata kamano Onyango Mayienga an pok na winjo kama samoro thumbe ma iwero nitiere weche moko ma samoro nyalo miyo ng'ato dino itgi. Ang'o gini ma ing'iyoga kabisa seche ma itimo composition mar thum? Sama ndiko music, sama ndiko composition mar thum, akwongo arango my age first. To aduga kwano ni thum ni adwadhi winje kod joma seche moko waromogo. To sama adwa wero thum, ang'eyo ni nitie jok moko ma bende wuok piny ma pod tindo. Maka winjo ka ng'ama duong' iwacho wach moro ma chal ka nigi tipo moro ma ok ber, to mokwongo iselal. Achaka rango ni thum ni nitie mine moko ma bende seche moko luongo ni mere na, joma luongo ni oche na, kama nitie ni abenda an kod jok ma seche moko osechopo kama koro ng'ato nyalo mako lwete kata nyalo mako lwet ng'ato
to winjo ni kendo wuon ng'ane ema owero wer machal kamacha koro kelo picha ma ok ber koro agombo ni sama ng'ato timo thum igo thum ma kiny ibro winje tibro winje kendo gi nyikwawa bende kendo ka thum mane wagoyo chon iro ka pod inyalo winje nyaka kawuono iro ka mondo ko sani igoye ka bang ndalo edevinjo ke goge samar matek ka in gibere makabisa redio kwa so bi dogi minyero na kendi koro aja ka redio ka every Friday devinjo ka kabisa igo ka moko bi dogi nyero kendi ne eiba abina woro koro crash en mana yoro dwar ino ka samar gogi to bang dweche ariyo adek ruma kendo kinyiro kuma isiro yomeno maga gitu para no kaka dikata gocho sani to pod ji temo kwaya gini mayenga gonwa machal kama bendi tie ng'at moro ma nyalo wacho kaka jathum ma samoro ne umi jip kata motivation weche gi kimag sauti kata kaka i project duondi seche ma iwer nikech in ga gi sauti moro ma owacho ni wuok ma motegno ma kiwer to en gi passion moro iye secret mari kata siri mari mar duol ma strong ni ochakore nade siri mara ma duol ma strong ne ndalo mineno mane wago hangla manyaluocha katino bengen wawer gi dho ma onge gi ma moket ni microphone ne onge microphone kata mana kuonde mineno wago e thum gwen kuonde gi iwer direct gi dhogi mana gi kokono koro miyo duondi bedo motegno to kene ka jowagi masane gi ochako wer kod keyboard to keyboard moro no wergo kodhi to wan ng'eni kaka nwachako ne wachake gi nyaluo wuon ka thum yanyando gi dhogi kamano koro pro chuno nyaka iwer motegno mondo aka arena ka jomani arena no timang'ono winji mi akoni ne kan wago gigi to ne ok dwa kendo gimoro mago koko kaka chuma ma pimo nicha ongengo cha ye ko manyasa ni mineno ma meroro ni ne wago igma yomka koro kiwer to tinti mangono chwalre koro ne nyakiwer motegno ai chaki penja ne ere kaka duol no ayude to apimo ni ne ago thum gi jok ma no se go thum higni machien kaka ng'ato kaka dura mjigini group mono go thum man opuoja go gi kaka ewinjo ne giwero thum motegno kata kidhe kama we live band mar bengani iyudo ka giwero motegno kabisa kendo ne gitimo practice monde ok ne ng'ato owinjo ka ng'ato wer kamoro to dhi omako mana gimoro achiel to en kinyo tomo go studio ne watimo practice sani pod ka thumbe ma go kuom seche gi gin gik ma se train kabisa it practice kendo practice gi sauti ni mingen ka wero ma toke kata dhi wero macha ka wero macha tadoke macha ka macha tatike kama to kene kata ng'ato kaka line achiel gi sauti moja hivyo wan ne watimo practice binya kibeni wan gi just soprano kanyo wan gi ng'ama bro wero bass kanyo wan kod ng'ama bro wero alto kanyo mako kinyal wero sauti ma kumari ti wero mana blind cha same to school ben watimo mano sawa now nitire gimoro kamo makore koda weche gi kimag samoro gik mwase wuoye kuom ranyisi wuoye igono mbaka kanye wi weche mag samoro koprok thum ma samoro iwacho ni ng'ato wer ma samoro ni mani compose to kiwero wuoye weche mag juok kata lawruok bende nitiere gik moko ma samoro ini nyalo neno to ka ing'iyo chien to igoni magi eki gik makale nikech nadonje thum Kafaya ipenjo ma bende aduoke kaka anene kod kaka osebet Kafaya samane awuok makora chako go thum makora dwa mondo be koro thum ne okel bure mesa ma dhi nyalo lwar ka korwan kodidi asekali mang'eny sana sekali ma pek kabisa ma adoko nyasero kamano ni pod angima to akunga duoko ni Royal Media erokamano mar kawo thuolo magi chopo nyaka kama nitie kaduoko penjo ni cha asekali matek anyalo go nadhi go thumani to kaduoko tarumo kode moko lwer kata mana kama nitie kodi kae ni chien mwawere kodi mana kodi TV last year June
nayudo a very big cut here. To sami tuo kata sami inyiri kata palo ngadi kaka no ngado mage gi seche gwing'eni ni ward seche mini ward no to se pangi ni de go thum Kindu Bay town ose ket bana ni gi posters samoro ng'ato mi deposit okidhi nikech inyori imang ng'ato machielo dhi tuo tijno in koro ng'ama rach kadi tem nyiso ng'ato kwinji toki samoro wadhi go thum iyudo ka police biro timo ute nyaka gi vyombo ute osetimona 3 times na kuru I mean noma kakiricho ni kila kitu Land Cruiser na lori mzima hiyo vyombo zote zinaingizwa ndani idogo logi code over 30,000 ingijo mechiemo madhi school mipedho ibedo ni dongri naruko maka more than 6 times iwa katika kwa thomne to Land Cruiser shop samoro koro komo sangwen amplifier maduong mar bass cha osewang en sangwen otieno dano pangole ndo mielo thum ido mielo koko gik tich osewang te idwa golo moro kure en zona Saturday moro sedhi kucha ngato pote kaw magi koro obedo ma ok yot ahinya ma nya wacho ni kora be kabie ka atemane chako manyien dalaka manya kilo mino twango ka akawo joga moko kiti school man ma primary ni kai madongo ka tupodan got kucha chulo poda chulo kucho tijo madongo ma podi malo kucho korana ka chulo negi kucho agojo kale matintin kidogo ka ngato gwela kamoro ngato yude kamoro ma samoro rapar moro yudore samedo ko matin ta chulo no school kocha ni joka jogi be ka kwa chiemo matintin koro wasekale gik machal kamago even right now kanyalo wako ka fa wa should I like bagi gini mokuot kabisa you can't walk ang'o manotimore gino bukra boka koni mane tuga igen koni mane thuol kichung kata maybe for 5 hours 6 hours aka bende yuto ni tamangon koro wakali mago lakini with the time nyase bro timon janyando they said the hospital kabisa sete hospital said this hospital ngoni sindande to poko pimo nyisi ni anango marani gina akege ni ambe na mage kori ngene kada daktari ngisini bana ya the tigi yath makama waseno kakaen wachwe sindano makama to ke dugi to kana weche mokade kendo gichwa chako dugo koro timing ne nango lakini podi nyase opudha moya ya nyanda ngema kamano kamano Ibro mana dhi maber. Erokamano. Now, awinjo kitemo lieko kanyo ni sani ni nitiere koda familia kae. Inyalo mana miyo waler mari komakore koda kaka ne yudo minodi. To koda nyaka gie sani Nyasaye osegwedho gi nyithindo adi. Idala waka ne toke kane wasewito Jacqueline Awuor. Jacqueline Awuor no ya gi nyathi ma jahiga dweche 7 iluongo ni Caroline Akinyo Nyango. Alafu ayudo Marcelina Adhiambo Nyango ma osemiwa kae ndigo jauchiel. Koro wan ka gi ojanda ariyo mineno ka kod nyiri 5 mane dalani. Nyasaye pod okudho gi ngima gintie. Koro jomadongo ka Jacqueline and Christine ginto gitiegre oko kocha. Gine joma gisere bedo jomadongo manie high college. Gin jomadongo. Nyako ma ne mitoko nego mini gino onego beno join universities next September. Ma ot matini to ene form 3 Nairobi kucho. Okay. Yes. Koro maluogi moro ni grade 8, moro ni grade 6, ja grade 2 kod mapod yot gi mana kaigi. Okay. Chieng' moro ka nyithindi gi kisa moro dayud ni
pod intie ngima to nyisi no dwa donje thum. Wach moro achiel minyalo nyise na. Thum katito thum okrach. To wach manyalo nyiso ng'ama dwa donje thum nyathini ma nyathina. Yes. Koyudo ka pod antie kaka ng'eny pod abeti. Pile pile dwaro na nyathine ber. Ok nya dwaro na nyathine gima rach. Wach moro achiel minyalo nyise ko wacho no dwa bedo jathum. Okay, ko pono dwa bedo jathum nyaka bed ng'ama oritre wuon. Nyaka bed ng'ama oritre wuon kod irito ng'eyo ni mano tich. Okay. Iriti kendi ting ko ng'en gima dwa timo ni en tich manyalo kelo moge mesa. To sama ne wagoyo thum chien higni ma kwano ni mokwongo ka weri ka koro nyaduogo gima ne nie thum pod ne onge. Okay. Kwa hivyo gesa ni konyisi kama no to itemo wacho ni nyalo nyisi ni thum ber. Onge marach manie thum. Okay. Nyakini mkunga timao irit siyon. Okay. Keche joma nwango thum chien kucho sama ne wachake cha gie nyaka sechegi. Aneno ka nyithindo ma kata matugo kata mane train machien kucho. Ng'eny gi dwano lal. Azin neno ka koneno gimoro maber ne to paro ni mane ngima makiny. Inongo ka samoro neno ka dinde moro nigi yuto moro matin ochenje 1,000 to paro ni mane ngima makiny. Okay. Iyudo ka samoro ng'ato nie thum ka onge dhako kama dinwang'e maber bende onge gimani wachni bana maya cha ng'ane gidhi gidonje raha moro ma odwa. Kwa hivyo in pok iyudori e raha ma samoro itemo wacho mar ni in gi jadendi moro ma sponsor yi. Tek ni utimo kode osiep. To nyalo loso ni shows. Onyalo mi pesa ma itiyo godo achiel ariyo. Kafa ni bed ni mana matimo dak yuda dalaka. Kalor kod my age dak inwang'a dalaka. An kase dhi mago thumano mo digo ne thum cha mo chula cha ema miyo jotija bano nwang'o uyudo wadoguro ot kiny wachako wadhi kama chielo. Okay. Yes. Sawa. Ere ber nikech isewacho ni nyathini nyalo nyiso mondo mi odonje thum ber. Semnoa kata pimno moko kuom ber ma isenene thum. Ber ma senene thum anyalo wacho ni thum ni ema puonjo nyaka nyithinda. Kise kane aseweyo tich mara mana somo cha maduoge thum ni ema puonjo nyithinda ema miyo ngima na be pod dhi mbele. En masetimo kod ere adek moko bende mamago to maga man mang'eyo. Okay. Koro ka ng'ama dwa donje wawinji kanya wuoyo kuom nyathina nyaka koro abanyise ni ma kitimo to biro golo ma to mae kitimo to biro ketho macha. Kamano ahinya. Koro kwatieko maybe nyalo nyiso mana wach mogik to kapok inyiso wach mogik nyalo nyiso ni ma dala ni koso kama ama customer bathe cha dala. Okay. Kama antie ni ma ndigo ka yuora mako wadwa maduong'. Okay. To wadwa no setho. Koro bing ni korwa kocha ne ding wao biro gi kon. Koro macha e dala na. Okay. Makache ma joga ntie. Kamano. Wach ni mogik kitiyo gi kamera. Okay. Adoko erokamano ne Ramogi TV, especially Royal Media as a whole, kuom kawo thuolo mar biro ng'eyo kama ntie ko kelwete atito ka fire mosiepna. Adwoko na erokamano ubed kod chuny mar gero jothum to jo be pod apiny wadwoko na wakwayo mana mondo ubed jogo ma joratiro. Tijo mar thum ni en gi challenges mang'eny. Koro an mang'eny manyalo wacho to onge mako mana ni pod antie ngima Nyasaye orita kendo adwoko nero kamano ahinya. Pod atugo music. Okay. Pod agocho ma ng'ama dwara to yuda kanyo katito ka fire umanya moyudani. Erokamano.
Sawa. Duku nero kamana hii. Asante sana. Erokamano. Nyakwara Mogiki kanyo mabende wacho ni giko mar chenro mar ng'ejo thumba. Kawuono ni endi kama ne wantiere koda Onyango Koko, Nyango Mayienga. Okay, low producer mara Alex Obado, kachiel koda jopicha kamoting'o Shitera Steve, kachiel koda Hebron. Jang'ad picha ni iluongo ni Diana Olonde. Kabende otelo kanyo endo koda jatend jo kamera Collins Okoth. Giesani to danga wach ni mane giko mar chenro makawuono ni Riti Masani Nyango Mayienga. Yekoko. Erokamano ahinya. Kama. Ayo be ni ngosiepe gima noluori. Uya wil moka moso tabo ka Matias Kotengo yawa to tabo nyaka wach ni tabo ne wandego. Tabo ur Matias Kotengo. Okay. Mano jawuone ma usiepna kabisa. Mago joma noko ketho chon. Okay. Kamano. Asante sana. Riti Masani Nyakwara Mogi nyaka kinde machielo ma ne en ng'eyo thumba kokalo Mogi TV. Yo como me na pone Mayienga dia maji. Yo como Nyango Mayienga na dia maji. Yo como por tiro na dia maji. Yo como por tiro Mayienga dia maji. Aboka wiru ursia mondilu. Aboka wiru ursia mondilu. Aboka wiru ursia mondilu. Aboka wiru Mondilu, they are Sungo Yulu, your Maria Comana Yulu, they are Sungo Yulu, your Maria Comana Yulu, Monda Duare Mana Yulu, Monda Duare Mana Yulu. Hey! Okay, go down. Hey! Solo vino Cotuela. Yo como me na ponde Mayienga dia maji. Yo como me na ponde Mayienga dia maji. Yo como me na ponde Mayienga dia maji. Yo como todo tiro Mayienga dia maji. Aboka wiru ursia mondilu. Aboka wiru urtorwa mondilu. Yo Maria Comana Yulu. Yo Maria Kokene Yulu. Funde choma mana jelu, funde bahu mana jelu, funde oje mana jelu, injinia mana jelu, umonda duare manu jelu, umonda duare mana jelu, sinto more mama jelu, sinto more mama jelu, mama Jenny, kachel ki gloria duare. Yo como me na pone amona dia maji. Yo como me na pone Mayienga dia maji. Aboka wiru urtorwa mondilu. Aboka wiru sibeleza mondilu. Wela Sungo Yulu, yo Maria Kokene Yulu, uchingo yo samana jelu. Eja buluba. Adwera mana jelu. Nadana adwera mana jelu. Kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount.
Ng'icha magi kinde ka kinde, kituang maber kuom cham ma ikano mondo ng'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unusie gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuomi. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timrego sipre malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor.